Asomo wach Nyasaye mondikie Muma. Nalisoma neno la Mungu ambalo limeandikwa kwa Biblia. Joibrania 12 matindo 24. Waebrania 12 mstari wake wa 24. Usebiro ir Yesu jagach mokelo winjruok manyien ma rembe mokir nyiso wach maber moloyo wach mane remb Abel onyiso. Nyasaye mondo ogwedh wachne gotieno sani. Na Mungu alibariki neno lake na usiku huu. Kendo jothuru jothuru ka jogweng'ni Na tena watu wa eneo hili, ujoma Nyasaye ohero ahinya. Nyinyi ni wale Mungu anawapenda sana. Yie mondo walor piny gi ka. Ujoma Nyasaye ohero ahinya. Nyinyi ni wale ambao Mungu anawapenda sana. Kendo So, one, two. Uyudo gweth maduong' Na tena mmepata baraka kubwa, nikech ema ma wiye bith machalo kama kata e gweng'u ka sababu hema ambayo iko nzuri kama hii hata hapa kwenu, percentage maduong' mar embegi iyudo mana koketi mag liete. Asilimia kubwa ya hema hizi unazipata wakati zimewekwa kwa matanga. Ndalo moko nyocha dhi yalo Gwasi Magunga. Wakati mwingine nilienda kuhubiri pale Gwasi Magunga, to achopo kawaluwo yo mawuok Migori ni madhi so, madhi Sori, na nikafika tukapitia njia kutoka Migori kuelekea Sori, to kachopo mbele taneno embe madongo machalo kod na magi. nilipofika mbele nikaona tunubai kubwa kama hizi. Chunya ne paro ni embego gin embe mag chokruok olos injili. Nafsini nikafikiria kwamba hizo ema pengine ni injili imeandaliwa. To kachung' kanyo matin ne wan kod gari mathin. Bali niliposimama kwa kifupi, tulikuwa na gari ndogo, To ng'ato ng'isowa ni embego olosi nikech iiko dhako gi chiege the same day. Na tukaambiwa hema yaliwekwa kwa sababu mume na mke walikuwa wanazikwa kwa siku moja hiyo. Ne wan kod jatich Nyasaye Olum. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Olum, Tapenjogi ni dhako gi chuore noyiko nang'o? Na nikawauliza mbona mume na mkewe wanazikwa? To wachna ni en dhako gi chuore mane dhi e graduation mar wuodgi motieko degree. Tukaambiwa kwamba walikuwa wanaenda kwa kuhitimu kwa kijana wao waliokuwa wanavishwa sada. Dichuo headmaster, dhako be senior teacher. Mume akawa mwalimu mkuu na tena mke akawa ni mwalimu mzeefu. Koro gidhi e graduation mar nyathi ma gisechandore ne higni 12 ka gipuonjo. Wakawa wanaenda kwa hitimu kwa mtoto ambaye wamekuwa wakitezeka wakimfundisha kwa mwaka 10. Ne ok gichopo mondo gine graduation mar nyathigi, ne gidong' e ndara. Hawakufika kuona sherehe ya mtoto wao, wakabaki barabarani. Ago salute ne fwenyruok mar injili manodonjo e chuny Gordon kod team ne te. Nikapiga saluti kwa ufunuo wa injili uliomwingilia nafsi ya Gordon pamoja na kamati yake. Mondo ema ni kik chungi ni liel otimore to chunge ni yalo injili. Ili hema lisiwekwe tu kwa sababu ya matanga, lakini wekwe hata kwa ajili ya injili. Emomiyo kibiro ka in goyuma mos ikia kamidwa tuge. Na ndio maana ukikuja hapa ukiwa na mchezo tunasema pole, hujui sehemu ya kucheza. Injili nigi weche ariyo, adwa ni mondo ing'e kata ka paro moro mathin mar fuwo odonjo obwongoni. Injili iko na mambo mawili, nataka ujue hata kama fikra ndogo imekuingilia ya upumbavu akilini. Injili ka ok okonyi to injili tieki. Injili kama haitakusaidia basi inaweza ikakumaliza. E thurwa kapod kijana arawera matin. Na kwetu kama bado ningali kijana nikawa mtoto mdogo. To jaduong' moro ne jayal wach Nyasaye e kanisa mar jo Full Gospel. Na mzee mwingine akawa mwinjilisti katika kanisa la gospel, Full Gospel. Kanisa mar Free Pentecost. Kanisa la Free Pentecost. Ni iluongo ni jaduong' Olweyo Makamuga. Alikuwa anaitwa mzee Olweyo kijana wa Muga. To chieng' moro jaduong' no yale liel gotieno. Kiyalo injili. Na siku moja mzee huu akawa anahubiri kwa matanga usiku. To kijana moro nowuok e familia moro mabet wiji wachie. Na kijana mwingine akatoka kwa familia ambayo watu wako na kiburi. Sama jayalo ne yalo to noba wach gi tok ji. Wakati mhubiri alikuwa akihubiri, yeye akawa anatupa maneno nyuma ya watu. Kendo sama noba wachno to jomofuwo ka en konye nyiero. Na tena alipokuwa akitupa maneno, walio na akili ndogo kama yeye walikuwa wanamshangilia. Noba wach makoro gik noyanyo jayalo mayalono. Akatupa maneno, ikafika sasa anatusi aliyekuwa anahubiri. Jayalo nokochandore kode, noyalo ayala Yesu motieko. Mtumishi hakusumbuka na yeye, yeye akaendelea kuhubiri Yesu tu. Asemi ni kineno kamolose chokruok machalo kod ma. Nakwambia kwamba ukiona sehemu mkutano imeandaliwa kama hii, Akwayi ni kitugo ewi to afadhali idog dalau itug gi mamau. Nakusihi kama mchezo imekuingilia, tafadhali rudi kwenu ucheze na mama yako. Awacho adier jolweny ni ka piny noru Nasema ukweli, kama siku likucha, to mirimb Nyasaye noa gi kijanano e chokruok kama noyanyo jayalono. Hasira za Mungu zikainuka na huyu kijana kwa mkutano alikotusi mhubiri. Min gi noore mana majan mondo odhi ong'iew e duka chwago chai. Akawa ametuma majani peke yake na mama yake dukani ili watengeneze chai. To majan moore ne manoketho chunye mawacho ni oduong' ma min gi ok nyal ore majan. Na huyu majani iliyotumwa peke yake akasema yeye amekomaa, hawezi akatumwa majani. To oweyo pesa ewi kidi moro to ridore dhi aora ir rabolo. Na akaacha pesa sehemu fulani, akateremuka kuenda kule chini. Majan no kende nomiyo kijana nomako tol modere ir rabolo. Na hiyo majani peke yake ikamfanya akachukua kamba akajitia kitanzi. Injili ber ne ng'ama loso yie kendo bedo gi winjo. Injili inastahili kwa yule ambaye anaandaa imani na anakuwa na usikivu. Wamosre uru e yamo nying Yesu Kristo. Salimiane kwa hewa katika jina la Yesu. Nyasaye ogwedhu kuom bedo mos e chokruok. Na Mungu awabariki kwa kutulia kwa mkutano. Adwa nachung remo mar Yesu ja Nazareth. Nataka nisimamishe damu ya Yesu Mnazareti. Jowadwa sama wuoyo kodu ni Wenzetu, tunapozungumza na nyinyi, happy ber nikech ma sama wan go ni wewe ni mwenye heri kwa sababu wakati tulioko wan kod chuo ma pesa gi dhi rume ba wang' nowuok e ba sa 9 kowe pesa e lwet malaya. Tuko na waume ambao pesa zao zitaisha kwa baa, wanatoka saa 9 wakiacha pesa mikononi wa malaya. Otieno sama wabedo kodi piny kani, usiku ambao tumekaa na wewe chini hapa, wan gi jaduong' gi chiege ma dala obagnigo. Tuko na mzee na mkewe ambaye boma imeenda nao kombo. Kendo ajuoga koro donje dalano, ajuoga madhako. Na tena mganga ameingilia kwa mji huo, mganga ambaye ni mama. Kendo jopolo gweng' mene gwenge mene noluorowagi. Na tena wamama maeneo ambayo yametuzingira. Kadwang' yaw wang'i mine gik madongo matimore e mierego. Kama unaweza funguliwa macho utazame makuu yanayotendeka kwa miji hilo. Tinyalo wacho ni Ruoth yie mondo iwuo koda. Unaweza sema Mungu kubali uzungumuze na mimi. Kech wadwa yalo wach minyalo or kata kuma pok ichope. Sababu tutahubiri neno ambayo inaweza ikatumwa sehemu haujafika. Wadwa yalo wach manyalo yawo rangach mana nyuolo sing'e loro. Tutahubiri neno ambayo inaweza ikafungua lango wa jamii walishajua inafungwa. Wadwa yalo wach manyalo lawo kijana manotamo wang' jonyuolne. Tutahubiri neno ambayo inaweza fuata kijana iliyozidi wazazi wake. Wachom wach mandiki jolweny. Wacha nilenge neno ambalo limenakiliwa wanavita. Kech naneno kaka remb Yesu kwako chiro. Manake niliona jinsi damu ya Yesu ilikuwa imekusanya usoko. Kata otieno masani piny rach ne jachien. Hata usiku sasa hii imekuwa anga ni mbaya kwa pepo. Kendo jachien dwa dong' gi lwete nono makata odagi. Na tena pepo atabaki mikono mitupu akubali akatae. Kendo gwenyri gi jalembi mobiro kodi ka dwa neno kaka igochongi. Na tena wachana na mshirika wako aliyekuja na wewe, anataka kuona jinsi unapiga goti chini. Kech injili kolos kama jolweny. Manake injili ikiandaliwa hivi wanavita. To nitie nyaka jomoko ma chunygi okethore mawacho ne wadgi ni mada nwang' kidhi e chokruogno ni gochongi piny ni ibi wari. Kuna wengine wanaambia wenzao kwamba nisikupate, unaenda pale unapiga magoti kwamba unataka kuokolewa. Muma wacho ni Yesu en remo mar singruok. Biblia inasema kwamba damu la Yesu ni damu la maagano. Kendo remono okire. Na tena hilo damu limetapakazwa. Ezekiel to wacho ni remono ni tangalare pap. Ezekieli anasema kwamba damu hilo liko wazi hadharani. En ewi lwanda koth kod chieng' gi buru pok oruche. Liko juu ya miamba, mvua pamoja na jua halijawahi vuta. Jolweny remb Yesu pod ngima. Wavita damu la Yesu bado liko hai. Wafalwe to kama ne Yesu Ruoth. Peperuse Yesu mikono hivi. Ting' lweti malo kama. Inua mikono hivi. Ratego nyingo ir duong'. Mwenye nguvu, jina lako litukuke. Apuoyi nikech in Nyasaye. Na kutukuza, manake wewe ni Mungu. Ere maromo kodi? Nani aliye kama wewe? In koting'i malo gotieno. Wewe ukiinuliwa juu usiku. Jochiende osedong' gi lwetgi. Mapepo yamebaki na mikono. Tawala kaw jukwaa. Tawala, chukua jukwaa. Nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wachna na amen. Sema amen. Ndiko wacho ni remb Yesu wuoyo maber. Andiko inasema damu la Yesu linanena vyema. Wuoyo maber moloyo wach ma remb Abel ohulo. Inanena vyema kuzidi damu ya Abel jinsi inavyotamka. Nikech ang'o? Remb Abel ok owuoyo, remb Abel oywak. Sababu gani? Damu ya Abel haikunena bali ililia. Tiende ni adwa pogo weche ariyo ei wach achiel. Inamaanisha tutatofautisha maneno mawili kwa neno moja. Nitie remo moywak gi remo mowuoyo. Kuna damu iliyolia na kuna damu inayonena. To mano onego mi ing'e pogruok ni pogruok nitie e kind gima ywak gi gima wuoyo. Na hiyo inafanya ujue kwamba kuna tofauti kati ya wale wanaolia na wale wanaonena. Remb Yesu ok oywak, remb Yesu wuoyo. Damu la Yesu halikulia bali damu ya Yesu ilinena. Remb Abel to ywak. Na damu ya Abel ililia. To remb Abel oywak to ywak marach. Na damu ya Abel ililia, lakini ikalia vibaya. Ka wadok kodi e muma mar chakruok ma ok asomo. Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo ambayo hatujalisoma, To ndiko wacho ni Kain ne en owadgi Abel mar thuno. Na ndiko inasema Kain alikuwa nduguye Abel kamili. To Kain nyiego mar mirima mar ketho mar puothe de noluwo modonjo e iye. Na Kain wivu ya hasira ikamharibu, ikaingilia ndani yake. Ma obedo gi nyiego ma nyiego mi onego wuod min. Na akawa na wivu ikafanya akaua ndugu yake haswa. Mokawo moiki e lowo. Na akamchukua na akamzika chini. To ka Jehova timo wuoth mar odhiambo mar ang'ich welo. Na kama Jehova alikuwa akitembea wakati wa jioni. Apako Nyasaye maduong'. Nimemsifu Mungu. To ndiko wacho ni Jehova nowinjo ka remo ywak kawuok gi ei lowo. Na andiko inasema Jehova akaishi damu inalia ikitoka chini. Muma ne ok owacho ni ringruok oywak. Biblia haikusema kwamba mwili ililia. Kech ringruok en lo koduoke lo to bedo lo. Manake mwili ni udongo, ikirudishwa chini anabaki kuwa udongo tu. Remo ema ne Jehova owinjo ka ywak. Damu ndio Jehova akaishi kama kanalia. Ma Nyasaye openjo Kain ni ere Abel mowadu. Na Mungu akamuuliza Kain, wapi Abel ndugu yako? Ok Nyasaye ne kia ni Kain onego Abel. Sio eti kama Mungu alijua, hakuwa anajua kwamba alishamuua ndugu yake. Jehova nong'eyo ni Kain onego. Jehova alijua kwamba Kain tayari ameshaua. To ratego timore ng'ama okia koro penjo. Na mwenye nguvu akajifanya yeye ajui, ni kana anauliza. Ka Yesu pok obiro mondo rembe ochwer e Kalvari. Kama Yesu hajakuja damu lake litirike pale Kalvari, To ketho mar nyikwa dhano nigolo kod chik mar Musa. Kuharibu kwa wanadamu yalikuwa yanaondolewa na nafsi ya Musa. Kendo niyang'o diek kod rombe tikawo remb rombe tipuodhogo. Kondoo walikuwa yanachinjwa na mbuzi, wanachukua damu yao wanamtakaza nayo. Nyasaye nowacho ne jo-Israel ni kik ng'ato cham remo. Na Mungu akaambia Wanaisraeli kwamba mtu asile damu. Kech ngima mar gimoro odak ei rembe. Manake uhai wa kila kitu inaishi damuni mwake. Tiende ni onge gima nyalo bedo mangima ka remo onge. Inamaanisha hakuna kinachoishi pasipo na damu. Koro Nyasaye nowacho ne jo-Israel ni ng'ama ochamo remo ochamo ngima. Na Mungu akaambia Waisraeli kwamba atakaye kula damu basi ameula uhai. Gimomiyo adwa wuoyo e remo. Sababu gani ya kuongea kwa damu? Nikech chandruok monyono piny momoro wang'e motamie kweno. Sababu ya shida ambayo imekanyaga chini na inakunyang'anya amani. Kendo jolweny wan kod ji mosepenjore apar. thousand questions. Na tena kuna watu ambao wamejiuliza maswali mingi zaidi. Kendo kata kiwuotho e yo kendi tipenjo gimomiyo nonyuoli. Hata kama unatembea peke yako, unaweza ukauliza sababu gani ulizaliwa. Mon moko penjore gimomiyo notede dalano. Wake wengine wanajiuliza sababu gani walioleka pale. Chuo moko penjo gimomiyo iluonge ni wuon yawuoyi monyuolo motamo wang'e go. Waume wengine wanajiuliza sababu unaitwa baba ya hao vijana uliowazaa ambao wamekuzidi. Ang'o miyo penjo machalo kamano chando chuny nyathi dhano? Sababu gani maswali kama haya yanateseka wanadamu sana? Nikech chandruok mamiyi penjori nowuok ei remo. Sababu shida inakufanya uteseke imetoka kwa damu. Nyathi dhano mobet piny mang'iya kanyo Wanadamu ambao wameketi chini wanaotuangalia, ok ong'olie kor yien. hakutolewa kwenye mti. Nyathi dhano mobedo piny kani owuok e remo. Kizazi cha Adamu ambao wameketi chini wametoka kwa damu. To ok iwuok e remo mawuoyo, iwuok e remo maywak. Haujatoka kwa damu inayonena, umetoka kwa damu inayolia. Adwa ni los winjo mondo wadhi kodi. Nataka utengeneze usikivu, twende pamoja na wewe, Nikech ka winjo ok odonjoni to ok ibi rwako yie. manake bila usikivu hautakaribisha imani. Chunge chunge ka mondo iwinja. Ting' lweti malo kama ne Yesu. Inua mikono hivi kwa Yesu, Chokruok wachna amen. sema amen, Wachna amen. sema amen. Ka winjo ok odonjoni to ok ibi rwako yie. Usipopata usikivu, basi hautakaribisha imani. Nyathi dhano owuok e remo. Mwana wa damu wametoka kwa damu. Thurwa ka ka dichuo mako ich gi nyar joka ng'ato. Hapa kwetu kama mume apata mimba na binti wa fulani Tidagi ni nyathino ok mari. na ukakataa kwamba mtoto sio wako, To joma riek timo gimiluongo ni DNA. na walio na akili wanafanya DNA. DNA tiende ni golo remo ei chogo. DNA inamaanisha kutoa damu kwa mifupa Mari gi mar nyathino to nyaka fweny wuon go kokadho ei remo. yako pamoja na mtoto, lakini lazima jibu itoke kwa damu. Nyiso ni nyathi dhano mobedo piny kani owuok e remo. Inamaanisha wanadamu ambao wameketi chini wametoka kwa damu. Chokruok wach nawuok e remo. Mkutano sema nimetoka kwa damu, Wach matek nawuok e remo. sema kwa nguvu, umetoka kwa damu. Nyathi dhano mobedo piny kani owuok e remo. Mwana wa damu ambao wameketi chini wametoka kwa damu, To ok iwuok ei remo mawuoyo. na hujatoka kwa damu inayozungumuza, Iwuok ei remo maywak. umetoka kwa damu inayolia, To remo maywak no ok ywag maber. na damu inayolia basi hailii vizuri. Remb Abel nok oywak maber. Damu ya Abel haikulia vyema, Nikech remb Abel ne en remo mar jokanyuola. sababu damu ya Abel ilikuwa ni damu ya jamii, To remo mar jokanyuola no emiwuoke. na damu ya jamii huyo ndiyo umetoka wewe. Emomiyo an iluonga ni George Odhiambo Makambiyo. Ndio maana mimi ninaitwa Ibrahim Odhiambo mwana wa Otieno, Ah, ah, George Odhiambo Makambio. George Odhiambo Makambiyo awuok e remo mar jokambiyo. George Odhiambo mwana wa Mbio, nimetoka kwa damu ya Kambio. Ambiyo ma wuora iluongo ni Ambiyo Koyawa. Ambie baba yangu anaitwa Mbio wa Koyawa. Oyawa makwara iluongo ni Oyawa Kogano. Oyawa ambaye ni babu yangu anaitwa Yawa mwana wa Ogalo. Oyawa Kogano makwara ma mar adek iluongo ni Ogano ka Ogano ka Koga. Oyawa Kogalo huyo ametoka kwa babake anaitwa Ogalo mwana wa Koga. Ineno kaka nyororo nobiro. Unaona jinsi nyororo hiyo inavyokuja. Awuok e remo. Nimetoka kwa damu. Wakeli mondo iwinja. Wacha nikuletee unisikilize. Kobama wuod Alego dwa bedo president America. Obama alipokuwa akitaka kuwa rais pale Amerikani, To misungu chunye ochanre mopenjo ni pok one. na misungu akateseka akasema haijawahi onekana. Black America modonjo e White House. Amerika mweusi ambaye ameingia White House, To chuno misungu mariek mondo idh ndege. ikalazimisha mzungu apande ndege. Ma ndege owuok Amerika biro Kenya. Ndege ikatoka Amerika ikakuja Kenya, Ma ndege ochopo Nairobi. na ndege ikafika Nairobi, Ma ndege owuok Nairobi ochomo Alego. ikatoka Nairobi ikaelekea Lego. Misungu ne manyo ang'o? Misungu alikuwa anatafuta nini? Ne manyo nonro mar remo. Walikuwa wanatafuta jinsi damu Mobama oaye. zenye Obama ametokea. Ng'ato pok owinja. Mtu hajanisikiliza, Ng'ato pok owinja. mtu hajanisikiliza. Kiwinja to wachna menwa. Kama unasikiliza sema amen. Imanyo remo. Watafuta damu Kamibete kani iwuok e remo. sehemu umeketi pale, umetoka kwa damu. Remo miwuoke Yesu mawuoyo maber. Ndio maana unazungumza kwa damu ya Yesu inayozungumza vyema. Chandruok mineno koni gari no en chandruok remo. Mateso ambayo unakupata ni ya damu. Asewinjo gi ita Nimesikiliza kwa sikio yangu, ka wan kod ng'ama osomo medical kata daktar man ka ong'eyo. Tukiwa na mtu ambaye alikuwa amesoma vyema mambo ya madawa. Nitie tuoche moko minyalo thiedhi mabol piny. Kuna magonjwa yanayoweza kutibiwa ya mpaka wachwe chini, To daktar nyaka ma ok owar nyaka iwinj ka penji. Na hata daktari ambaye hajaokoka atakuuliza, Kopenji ni tuo matuo ni be osetuo ng'ato dalau. Atakuuliza, je, huu ugonjwa kuna mtu ameshika kwenu? Tiende ni nyaka daktar ong'e ni nitie tuo mowuok e remo. Manake hata wao wanatambua kuna magonjwa mengine ya damu. Emomiyo aseneno dhako man gi asthma konyuolo ja asthma. Nimeona, nimeona mwanamke aliye na asthma anazaa yule ako na asthma, To en monyuolo ja asthma ni en be min monyuole ne ja asthma. Na yeye pia mwenye amezaa asthma, mama yake pia alikuwa na asthma. Emomiyo aseneno ja TB monyuolo ja TB. Nimeona, nimeona mtu wa TB amezaa mtu wa TB pia, Emomiyo aseneno ja kansa manyuolo mana ja kansa. Na nikaona mtu wa sheretani amezaa tu mtu wa sheretani. Adwa ni kamibeteno. Nataka sehemu umeketi, Som namba mar remo miwuok. Soma namba ya damu ambayo umetoka. Ibiro neno ka chandruogi nolingana gi remo. Utaona shida yako inalingana na damu yako. Otieno jolweny biro gore e andisa. Usiku itapigana vibaya na vita, Biro gore matek e pawni. Itapigana vigumu kwa uwanja huu. Chandruogino owuok e remo. Shida yako hiyo imetoka kwa damu. Emomiyo yalo remb Yesu mawuoyo maber. Ndio maana tunahubiri damu ya Yesu inayozungumza vyema. Jolweny, chandruok mar remo tieko tek. Wapita shida ya damu kumaliza ni ngumu. En fedha gi dhahabu ok tieke. Na fedha na dhahabu hawezi ikaimaliza. Remo damu maywak inayolia. Emomiyo wan kod nyar wegi ma moke koro dichuo achiel otame. Ndio maana kuna binti ambaye amekataliwa kuoleka. Nikech owuok e remo ma min monyuole nowe chuo auchiel. Manake ametoka kwa damu ambaye mamake aliacha waume wa 6. Ok makosa ni mondo iwil chuo. Sio makosa yako kubadilisha wanaume. Remo ni damu. Be ng'ato winja? Sijui mtu ananisikiliza? Be ng'ato winja gotieno? Je, mtu ananisikiliza? Remo damu. Wach ni abiro yalo gotieno ma jachien iye wang'. Hii leo nitahubiri usiku hadi pepo akwasike. Nikech remo maywak Manake damu inayolia nyalo miyo dhako wil chuo nyaka mar abiriyo. inaweza fanya mama badilishe wanaume hadi wa 7. Ma chuo abiriyo go te en kod nyithindegi. Na wanaume 7 hao wako na watoto wao. Nyathi mokwongo manonyuolo nonyuolo kata gi jakindu. Mtoto wa kwanza alizaa hata na mtu wa kindu. Nyathi mar ariyo onyuolo kata gi jalego. Mtoto wa pili anaweza zaa hata na mtu kutoka Lego. Nyathi mar adek onyuolo kata gi ja Kanyadhiang'. Mtoto wa tatu anaweza kuzaa na mtu kutoka Kanyadhiang'. Nyathi mar abich onyuolo kata gi ja Uyoma. Mtoto wa 5 amezaa na mtu wa Uyoma. Ma nyathi ka nyathi ni kod wuon mare. Na kila mtoto ako na baba yake. Mano gima owuok e remo. Hiyo ni kitu kutoka kwa damu. Awuo e remo. Nazungumza kwa damu. Nyithindo ma koket kuon piny to nyathi ka nyathi ng'wenyo kuon kaluwore kod remb ng'ama nonyuole. Hawa watoto ukiweka ugali wanachukua ni kana kulingana na damu ya waliowazaa. Wawa wuo kodi e koredo maluon. Wacha nizungumze kwa vyema. Nikech kawuono remb Yesu nyaka wachni maber. Manake leo damu ya Yesu itanena vyema juu yako. Chokruok mondo owachne na amen. Mkusanye useme amen. Remo maywak. Damu inayolinyanya. Mine kadayo olokore watchman e dala. Na uone anabadiliza kuwa bawabu kwa boma. Dayo matije tek matundo nyaka nyikwa e chiemo. Mama ajuza ananyima hata wajukuu wake chakula. En odhi nyaka liel gi kifungu mar dhoot e thunde. Anaenda kwa matanga na kifungu ya nyuma kwenye matiti yake. Dayo makoro mos aboro otieno to dhi chiko ite to kod wuode mondo owinj ka bin wuode gi thak chiege kuome. Huyu nyanya akifika saa 8 usiku anaenda kwa nyumba ya nyanya yake asikilize kama wanamnong'onezea. En ka chieg, en ka wuode okendo to siko mane otieno nyathine matiende tindo ni wang' ne yudo kanyo. Kijana wake akioa anasema kwamba huyu mguu ndogo umepata wake wakati huu. To kochako kendo machwe to tuone wang' machalo daram ni to koro igolo kanye. Akizaa yule mama ndio anasema huyu anakaa kama daram umetoa wapi? Nikech remo man kuom dawo ne en remb kisirani. Manake damu aliyo kwa nyanya ni damu ya kisirani. Abiro yalo remb Yesu mawuoyo maber. Nitahubiri damu ya Yesu inayozungumza vyema. Jachien to piny ochamo gotieno ling' aling'a. Pepo amekwama usiku, nyamaza tu. Nikech remb Yesu wang' no wuo maber ewi remo maywakno. Manake damu ya Yesu inaenda vyema kwa ajili ya damu inayolia. Ting' lweti mano Yesu ja Nazareth. Inua mikono kwa Yesu Nazareti. Remo maywakno. masikio, Okia kata nyathi ma ja primary. Hajui hata mtoto wa shule ya primary. Nyalo ywak ni ja primary miyud ka oja klas 7 to osenyuolo rude. Unaweza kuwa umepata kwamba yeye ni darasa la 7 na amezaa pacha. To rude monyuologo onyuolo mana gowadgi. Na hao mapacha amezaa na ndugu yake. Emomiyo gwenge kama inwang'o nyathi maonge gi nyathi maonge gi kunde. Ndio maana hapa unaweza pata mtoto ambaye ana laini yake vizuri. En nyathi ma kata ka nyako dhi katedo kako explain ne chuore omera. Ni mtoto ambaye hata ukioleka nao hakuna jinsi ya kujielezea mume wako. Jachien amako gi duonde gotieno sani ok obi fuolo. Pepo nimelisika vibaya hata toboa leo. Remo maywak. Damu inayolia. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Wachna amen. Sema amen. Remo maywak. Damu inayolia. Mako ywak ne dhako. Ambayo ikililia mama. Kata ywak ne dichuo. Hata imililia mume. Wan ka kod chuo, dichuo mokia kata japuonj mapuonjo nyithindo e sikul. Tuko na mume ambaye hatajui watoto wanaosomesha watoto wao shuleni. Ayalo pile ni dichuo maber en dichuo mong'e responsibility mar nyithinde. Ninahubiri kwamba mumewe mzuri ni yule anajua jukumu lake ya viongozi wao. To ka wan gi dichuo ma kare moywak ne dichuo nyap, dichuo nyap ka budho. Na tuko na hapa wanaume ambao ni wadhaifu, ni wadhaifu kama malenge. Ng'ama iye monyodhore nindo nyaka sa auchiel otieno. Tumbo yako ni imekuwa Sa auchiel odiochieng'. Analala hadi saa 6 za mchana. Kusechiew to ochomo chiro chungni. Akiamka anaenda kule chungni. Oluongo soda madieba mar kok kende. Anaita kok kubwa yeye peke yake. Gi rech fry mar tilapia. Na tena na samaki fry ya tilapia. Kae to odhi omanyo kama chwo wetene goye ajua. Atafuna sehemu wenzake wanapiga jua. To muodo mbaka to duogo. Anapiga nao gumzo na anarudi. Ni dhako mo, ma, dhako mokendono ema dhi go amali. Na huyu mkewe ndiye anaenda kupiga kibarua. Dhako ema mondo dhi manyo alot uso. Mwanamke atafuta mboga kuja kuuza. En oduogo dala kayo mino bende. Yeye anakuja nyumbani kama ameshiba. Dichuo machalo mkokoteni maonge injin ma kata idhiro ok mor. Mwanaume anakaa kama mkokoteni bila injini, anasukumwa na ngurumi. Dong' ayalo kata makora no ng'iya. Sinahubiri hapa na huu makora ako hapa. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Mano remo ywak. Hii ni damu inayolia. Nyar wegi no ywak ni to an ema nanyombo. Koso an ema nonyuoma. Na huyo binti analia kwamba mimi ndio nilioa ama mimi ndio nilioleka. Nikech dichuo dhoge riek ka wembe mar panda mong'ado yiw nyang'. Manake huyo mume ako na midomo kali kama pala iliyokata midomo ya mamba. Ng'ama nyap ma kata uniform mar nyathi oyiech. Mtu mdhaifu ambaye hata kama sare ya mtoto imeraruka. To ka nyathi openje ni baba uniform oyiech osiko ne nyathi ni penj meru. Na akiuliza kwamba sare imeraruka, yeye anamwambia uliza mama yako. Baba wuochena oyiech onego atwang' penj meru. Baba viatu vyangu vimeruka lazima nishone, uliza mama yako. Baba japuonj dwaro buk mar revision penj meru. Baba mwalimu anataka vitabu, uliza mama yako. Era yalo kata japenj meru no ng'eya. Ninahubiri hapa na mtu auliza mama yako ananiangalia. Remb Yesu nyaka wang' nuwachni maber. Damu ya Yesu inasema vyema juu yako. Kata obed jachien mar dhier mar dok chien. Hata kama ni pepo ya ufukara ya kurudi nyuma. Omera wawuo mos godhiambo. Wacha nizungumze pole pole usiku. Nikech wan gi remo moywak mar thirno. Manake kuna damu inayolia ya kudidimiza. En kata dichuo ratego moyudo tich. Hata kama mume ako na nguvu amepata kazi. En boss kikwere. Yeye boss yake amkanyi. En ka boss okwere to siko mane abiro we tijno nikech minwa gi wuonwa pod ngima. Akikanywa na boss anasema nitawacha kazi manake wazazi bado wapo. Mowe tich mar mishahara. Na awache kazi ya kumpa mshahara. Moduogo renjere dala ne min. Anarudi kukaa chini na mama yake. Koro meru pidhi gi chiegi. Mama yake wanakuliza na mume wa, na mke wako. Ne kaka ionge wich kuot ite ogedore ni. Ona hata huna aibu, ona sikio lako. Abiro wuoyo kuom Yesu gotieno sani. Nitaongea kwa Yesu na usiku. Abiro yalo Yesu gotieno sani. Nitahubiri Yesu na usiku. Eka wan gi remb kuo. Ni baba ndo kuna damu ya wizi. Remo mar kuo, remo moywak. Damu ya wizi, damu inayolia. Ikwalo kaka kweru ne kwalo. Unaiba jinsi alikuwa wanaiba mzee. Kweru monyuolo uru notho ka kwalo niang'. Babu yako alikufa kama anaiba miwa. Jakuo makwalo nyaka rech e chiro. Mwizi unaiba hadi samaki kwa soko. Kuo luwi. Ai, uwizi umekufuata. En kuo ma nyaka wagogni ma dalau kwalo. Ni uwizi hadi binti wa kwenu wanaiba. Omera dhako be marach ka jakuo. Oh, mke ni mbaya kama ni mwizi. Migogo jakuo to wuon dala be jakuo. Binti ni tich maber, Na ndio maana yake ikipata kazi mzuri, dichuo yudo tich mar 50,000 e dwe, anapata kazi ya shilingi 50 kwa mwezi, to jachiend kuo miyo kwalo gir siling 200. Na pepo ya wezi anafanya anaiba kitu ya shilingi 200. Mariembe ni tich mar misara mar 50,000. Anafukuzwa kwa msara ya shilingi ya 50. Remo mar kuoyo. Damu ya wizi unalia. Abiro yalo remb Yesu. Nitahubiri damu ya Yesu. Abiro yalo remb Yesu. Nitahubiri damu ya Yesu. Kata sani kama koro wayalo kani, Hata wakati ninahubiri sasa hapa, ayalo to jakuo ng'iya. Ninahubiri na mwizi ananiangalia. En obiro ng'iyo jomobiro e chokruok mondo dog otur dhoot. Anaangalia wenye wamekuja hapa aende kufungua milango. Chokruok ni kiae midhi kwalo to wang' ni negi. Ukitoka hapa kuenda kuiba utauliwa. Wayalo remb Yesu nyarombo. Wacha nihubiri damu ya Yesu mwana kondoo. Remo mawuoyo maber. Damu inayozungumza vyema. Chokruok wachno ni haleluya. Anasema haleluya. Ting' lweti malo kama ne Yesu. Inua mikono hivi kwa Yesu. Wach ni remb Yesu konya. Ambia damu ya Yesu nisaidie. Yaw dhogi wach ni remb Yesu konya. Sema kwa sauti, damu ya Yesu nisaidie. Wach matek ni remb Yesu in ema dwari. Sema kwa sauti na kuhitaji damu ya Yesu. Iwinjo remb Yesu nyalo wuoyo maber. Sikiliza, damu ya Yesu inaweza kuzungumza vyema. Omera remo kiai. Damu haikutambui. Remo maywak manonyuoli okiai. Damu inayolia ulikozaliwa haikutambui. Remo manonyuoli okiai kata isomo. Damu iliyozaliwa kwa haikujui hata kama msomi. Wan kod famili ma remo ywak lum. Tuko na familia ambayo damu inalia ulum. En remo mar tho to loso kalenda. Ni damu ya kifo na imeandaa kalenda. Eh, wan kod mier monego gony. Oh, kuna miji inastahili afunguliwe. Kech remo mar tho loso kalenda. Manake damu ya kifo imeandaa kalenda. Higa ok rum ka dwe mar ochiko ng'ato ok otho. Mwaka hawezi isha mwezi wa 9 pasipo kuzika mtu. Ing'e ang'e ni dwe mar ochiko kata dwe mar 2 ng'ato nyaka tho dalawa. Unajua mwezi wa 2 ama wa 9 lazima mtu akufe. Kendo wan gi tho manego joma riek lilo. Tuko na kifo inaua watu ambao kuna akili. Joma riek ma kidhi e dalano to pichni gi nie kor ot iwenegi ngima. Werevu ndio unapata picha yao kana kwamba wako hai. To wuoyi moran mayanyo min. Na kijana ambaye ni punguani atatosi mama yake. En modong' kogar e dala. Yeye ndiye amebaki akitapakaa kwa boma. Remo marach oywak. Manake damu mbaya imelia. Tabiro yalo remb Yesu nyarombo. Nitahubiri damu ya Yesu mwana kondoo. Remo mako wuoyo to tho mako birek. Damu ambayo ikizungumza kifo kinashika birek. Tho mar joma riek ma dalau nyalo mako birek. Kifo cha watu wa maarifa inaweza ikasimama. Wan gi tho malaw nyaka migogo kumotedi. Tuko na bibi nafuata hata binti sehemu wameoleka. Ma migogo tho gi chwore yote. Na binti anakufa na mumewe yote. Ma nyithindo pogi e liel. Na watoto wanagawa kwenye matanga. Ma nyithindo duog ne dayo. Wanarudia kwenye nyanya yao. Ma dayo dog e pidi. Yeye pia anarudi akakilea. Abiro yalo remb Yesu gotieno. Nitahubiri damu ya Yesu na usiku. Golu nyithindo gi ka. Toa watoto, toa watoto, toa watoto. Abiro gi kocha. Apako Yesu nyarombo. Haleluya, haleluya. Ting'na lweti malo ne Yesu Ruoth. Haleluya, haleluya. Awinjo ka teko mar Yesu ni ka. Ninaishi nguvu ya Yesu yu hapa. Awinjo ka teko mar Yesu ni ka. Ninaishi nguvu ya Yesu yu hapa. Eh, remb Yesu nyaka wuo maber. Ukiinuliwa juu unavuta watu wote waje kwako. Asemiyo nyingi duong' chier mar jo Nguvu mkubwa Mungu akiokoa watu wake katika mkutano. Kendo en adier ni Nyasaye nyocha ni kod mipango maber mar limo gweng'ni. Tena ni ukweli Mungu alikuwa na mipango mema ya kutembelea kitongoji hiki. Ang'eyo ni e chokruogni jomosebetie ngima wuok bi bedo kaka nyocha chal. Najua kwa mkutano walioketi maisha yenu hayatabaki jinsi yalivyokuwa. Kendo chokruogni jasigu kata bed mar tho osemako birek ichopo 2025. Tena mkutano huu hata kama ina adui ya kifo ameshika bireki unafika 2025. Ago erokamano ni kendo mar misango molosi ka mar Injili. Nimeshukuru kwa ajili ya meko ya dhabihu ambayo imetengenezwa hapa ya Injili. Inyalo mana kia to pawni e kama ng'ato kawe ot modhi gero dalane. Unaweza kosa kujua, lakini kwa uwanja huu ndipo Mungu anachukua nyumba anaenda kujenga kwake nyumbani. Pawni ma ng'ato kawe ngima kod kwe modhi dakgo. Hapa ndio mtu anachukua uhai na uzima wa kwenda kuishi nao. Kendo Injili miyalo ka nyalo chweyo digri ni nyithindi kata ni itedo e dala ma ji odong' e chien. Tena Injili inayohubiriwa inaweza jenga digri kwa watoto wako hata kama uliolewa katika boma ambayo imebaki nyuma. Kendo pawni inyalo miyo nyathini tich manyocha onge tich angaika gi barupe madongo e lwete. Tena unaweza patia mtoto wako kazi ambayo alikuwa anahangaika na barua mikononi mwake. Adwa nawuo e statement moko e wach Nyasaye masomo gotieno. Nataka ninene katika statement fulani na neno la Mungu ambayo nimesoma usiku, Mondo wawene Yesu tich oyaw dhoot ka dhoot ma olor ne ng'ato. Ili tuachie Yesu kazi afungue kila lango ambayo limefungwa kwa mtu. Anto otieno ni awinjo ka gik madongo Nyasaye dwa timo. Mimi usiku nahisi Mungu atafanya mambo makuu. Ndiko wacho ni rangaj Jeriko nolor matek. Andiko lasema lango la Yeriko ilifungwa kwa nguvu, Ma ng'ama nyalo donjo kata ng'ama nyalo wuok onge. Ambapo hakuna wa kuingia ndani wala kutoka nje. To Jehova nowuoyo gi Joshua ma Kanun mondo otel ne battalion. Na Jehova akaongea na Yoshua mwana Nuni aongoze mkutano mkubwa wa wanajeshi. Muma wacho ni negi o Jehova ochiko Joshua mondo oluor dala Jeriko. Biblia inasema Jehova akamwagiza Yoshua azunguke mji mkuu wa Yeriko. Noket kinde ma koluore moromo to ohinga nyaka gore piny. Nyakati iliwekwa ikizungukwa vizuri, lazima ile mnara anguke chini, Mondo joma nodinegi e Jeriko owuog oko. Ili waliofungwa ndani ya Yeriko waondoke nje. Nikech Jeriko ma ndalono ma Muma wuoye noloro ne ji. Maana Yeriko wakati huu ambao Biblia inaongea ilifungia watu. Jeriko kanyo noting'o dhako miluongo ni Rahab. Yeriko pale ilibeba binti ambaye anaitwa Rahab. En dhako ma ndiko mar Nyasaye wacho ni nogero ode moro gi kor ohinga. Ni mwanamke ambayo Biblia inasema kwamba alijenga nyumba yake katikati ya kuta. Muma oluongo ni ne en dhako mandhaga. Biblia imesema kwamba alikuwa mwanamke mubaya. Nodak ei Jeriko to gero ode mar gorofa gi ewi ohinga. Aliishi Jeriko akajenga nyumba lake ya ghorofa juu ya ukuta. Dhako mandhaga gi dholuo en dhako matari. A binti mubaya kwa Kijaluo ni binti hatari. To noyudore Jeriko. Alipatikana Jeriko. Kendo kama nogero gode gi malo e kor ohingano. Na pale alijenga nyumba yake juu katikati ya kuta. Ok ondike to chunya e elruok mar chunya nenona. Haijaandikwa, lakini ufunuo moyo wangu unanionyesha Ni nogero ot kamopimore gi mamenyo rangach. Alijenga nyumba pale ambapo ilikuwa inaonekana na lango kuu. Mong'iyogo ka ja county council oseyudo misara donjo go e dala. Akiangalia kama mtu wa kukata ushuru ameshapata mshahara anaingia kwa nyumba. Jeriko en dala manoting'o gik moko te minyalo tim e iye. Yeriko ni boma ambayo ilibeba vyote ambayo inaweza fanywa ndani. Nobedo gi kor ohinga kama onenogo ka polis oyudo misara. Aliketi katikati ya kuta akiangalia polisi akipata mshahara. Kech en dhako mandhaga. Maana ni mwanamke mubaya. Dhako manodak gi dende mochamo. Aliishi kama kahaba anakula mwili wake. Kech olum dhako mandhaga kine madh chak gi mikati to dende mokelo. Maana kahaba ukiona akikunywa mkate na chai mwili wake ndio umemletea. Koro Jeriko kanyo nodaki. Kwa hiyo Jeriko pale aliishi. Wadhi kodi mos matin. Twende nawe polepole kidogo. Ka wachikore ma wabiro e muma manyien ka. Tukikuja katika agano jipya hapa. To Jeriko mar muma manyien en emotudore e chakruok mar Jeriko e muma machon. Na Yeriko ya agano jipya ndiyo imeunganika na Yeriko ya agano la kale. Omiyo Jeriko e kama nonwang'e nyaka Bartimeo ka Timeo. Hivyo Jeriko ndipo palipatikana hata Bartimeo mwana wa Timeo. Jakwecho mamuofu makweche ndara. Yule ambaye anaomba kipofu anaomba katika barabara. Ma jodalagi ong'e problem ne. Ambao watu wa kwao wanajua shida yake. Yani nitie chandruok manyalo wito nyingi. Kuna shida ambayo inaweza tupa jina lako. Makata nyocha iluongi ni Omolo kata iluongi ni Bonsa. Hata ukiitwa Omolo ama Bonsa. To nitie gima timi manyalo wito nyingi mane meru ochaki. Kuna kile kinakufanya kinaweza tupa jina lako mamako alikuanzisha. Maka kijana wuotho dhi chung'ni tiwinjo ka ji wacho ni jakong'o chakalo. Ambapo kijana akienda chung'ni unasema kwamba yule mlevi anapita. Koro Jeriko ninwang'e Bartimeo jakwecho. Kwa hiyo Yeriko ilipatikana Bartimeo yule ambaye alikuwa ombaomba. Jeriko kanyo be miyude Mathayo. Yeriko pale ndio kulipatikana Mathayo. Jasol ushuru ma jakuo. Mtoza ushuru mwizi. Kendo Mathayo nokwal gi bunde. Tena Mathayo hakuiba na bunduki. Mathayo ne ng'ama riek makwelo e ofis. Alikuwa mtu tajika ambaye anaiba kwa ofisi. En okwelo gi kalam gi kom obete maluorore mar Sina Tabu. Anakuibia na kalamu ya kiti ambayo inaitwa Sina Tabu. Thurwa ka ji mang'eny osewe tich nikech kit kaka okwelo kamotiye. Hapa kwetu watu wengi wameanza kazi, manake ile vile anaoiba pale anafanya kazi. Kendo iwinjo kowacho ni dong' kamitiye michieme. Unasikia akisema si unafanya kazi ndio unakula. Kar mondo wach ni kama nyotiye manyokwele. Kabla asema pale alikuwa anafanya kazi ndiye alikuwa naibia. Koro Mathayo ne jakuo makwalo gi kalam ja corruption. Kwa hiyo Mathayo alikuwa mwizi wa kuiba na kalamu, mtu wa ufisadi. Koro jo corruption go ne nwang'o Jeriko. Wale wafisadi walipatikana Yeriko. Waduogo e Jeriko mathurwa ka. Nirudi kwa Yeriko ya kwetu hapa. Apako Yesu nyarombo. Bwana Yesu asifiwe. Ting'na lweti malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Emomiyo otieno Yesu wang' nogo Jeriko piny riep. Ndio maana usiku Yesu ataangusha Yeriko chini yote. To jolweny nyonuru piny wan ema obiro luore. Na sisi wa vita tukae wima, tutaizunguka. Ma jomodin ni gi e Jeriko nyaka wawuothi. Mpaka waliofungwa na Yeriko tutaondoa nje. Emomiyo en otieno mar ure ure. Ndio maana ni usiku wa fainali. Wadwa wuodho chwo gi mon manie Jeriko. Tunataka kutoa wanaume na wanawake walio ndani ya Yeriko. Jolweny awacho ni beduru ange. Nimesema wenye vita mkae imara. Chokruok awacho ni beduru alert. Mkutano nimesema mkae imara. Wachna uru na amen. Sema amen. Wuod mama meda duonda. Ongeza sauti. Meda duonda matin mar gini. Sauti kidogo ya hilo. Meda duonda matin. Ongeza sauti kidogo. Ting'na lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Koro Jeriko en kama nolor ne ji. Kwa hiyo Yeriko ni mahali watu walifungwa ndani. Kata sama yalo ni wan gi ng'ama nigi Jeriko ne. Hata tukihubiri kuna yule ambaye kuna Jeriko yake. Olorne gima ber manyalo wuok kuome kata ma donjo onge. Amefungiwa kizuri cha kuingia wala kutoka hakuna. Jalone inyalo nwang'o dala moro ma dayo gi chi wuode olorne Jeriko. Wakati huu unaweza bisha kwa fulani ambayo yule nyanya na binti mtoto wake amefungiwa katika Yeriko. Jowadwa family molorne nigi tich matek. Jamani, familia iliyofungwa liko na kazi ngumu. Nikech inyalo nwang'o dayo ma chi wuode molornego. Unaweza pata yule mke ambaye bibi mke wake ndiye amefungiwa naye. Odhiambo ang'ich welo. Jioni wakati kama huu dayo chung' malo to chi wuode ochung' malo tayany dhi kiros. Mama amekaa pale, mume amekaa pale na wanatusiana vizuri. Iluonge ni family mar jokayany. Inaitwa familia ya matusi. Dayo yenyo mine ka gweno ringo. Hiyo ni matusi mpaka unaona kuku anatoroka. To chi wuoyi bocha dagi. Na yule mtoto pia amedharau shangazi mama yake. Yani chi wuoyi moloko da mar nyieke. Mke amegeuza yule mama yake kama mama mkwe wake. Gima timore olornegi. Kinachofanyika kwamba wamefungiwa. Kech ng'ama olorne nyaka pache malong'o ma dhano lal. Lazima yule amefungiwa mawazo yake mwanadamu inapotea. Jolweny pok awinjou. Sijawasikia wenye vita. Jolweny pok awinjou. Sijasikia wenye vita. Adwa jolweny pok awinjou. Sijawasikia wenye vita. Apako Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Ribadi kama ni Yesu. Inua mikono hivi kwa Yesu. Wach ni nyalore. Sema inawezekana. Wach ni nyalore. Sema inawezekana. Los chung'na ne kamoro ma wang'a neno jogi. Simama mahali ambapo macho yangu naona hawa watu. Chung'na ne kamoro ma wang'a neno jogi. Tazama watu, nataka nione hawa watu. Chungi kacha, chungi kae dwa ni mondo wang'o ne. Simama pale, nataka nione hawa watu. Bas kanyo. Hapo. Apako Yesu. Haleluya. Koro wan gi ng'ama olorne monego gol oko. Tuko na mwenye amefungiwa nafaa kutolewa nje. Onge ng'ama nyalo goli kama olornie. Hakuna mtu anaweza kukuondoa mali umefungiwa. Jeriko molornie no Yesu ema nyalo goli. Yeriko iliyofungiwa ndani Yesu ndiye anaweza kukutoa. Wan kod nyathi ma nyako michielo. Tuko na msichana mdogo anayerogwa. Kendo lum ndalone wan gi nyar tipo. Tena lum wakati huu tuko na binti wa kivuli. Kech en nyako mane chuo gore mochuore gi pala kalare. Maana ni binti wanaume walipigana wakadingwa kisu wakipigana juu yake. En kata yudo chuore mukende. Atakipata mume aliyemuoa to chiewo kama onende moyud kowuotho e laro. Anasamuka pale amelala mpaka jipate anatembea katika lango. Golnauru uma go uno. Toa hiyo inatoa. Ting' lwete mana Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Wan very sensitive nikech jachien ok dwar gima wachungone. Kamano tuko imara, manake sasa hataki ile ambacho tumesimama nayo. Golnauru gima gowo mang'eny no, golnauru. Toa ile mnanafanya huu hapo mingi. Ting' lweti mana Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Oyoko wan gi ng'ama, wan gi nyar jokatipo. Oyoko tuko na binti wa kivuli. Owuotho gi dora mar dichuo mane remo chwer kuome kochuo gi pala kilare. Anatembea na dhiki ya mwanamume ambaye aliyedungwa kisu akikang'ang'aniwa. Apako Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Ok ero ne olorne. Sio kupenda kwake, amefungiwa. Nikech kama olorne no ne nyise ni en mrembo. Maana wakati alifungiwa alionyeshwa kwamba yeye ni mrembo. Machuo ogorene kalare ma ng'ato thoe. Wanaume wakapigana juu yake mpaka mmoja akakufa waking'ang'ania. Eka wan kod dhako gi chuore ma bo olorne. Tuko na mke na mumewe ambao tena wamefungiwa pia. Dhako ma jakisran ma koromo gotieno to golo lweny. Mwanamke mkisrani ikifika usiku anatoa vita. Oluongwe wayal mier nigi weche matek. Tuhubiri boma lina maneno mengi. Wach momiyo dala moro iluongo ajuoga gotieno. Kwa nini boma lingine linaitwa mganga usiku? Imadhe manyasi. Wakakunywa madawa. Ket dhako gore gi chuore mogonyo kijuko mochwado dichuo. Maana binti amepigana na mumewe akatoa kijuko akamchapa nayo. Wach momiyo kisran mar tuo gi midekre odagi rumo kuom nyithindo. Jambo imefanya kisrani ya magonjwa imekataa kuisha kwa watoto. Ode yedhe mag nyaluo wilore kagima en e chiro. Nyumba yake dawa za kienyeji zinadongena kama yeye ni soko. Adwa ni kamibete no mo rang gimoloroni. Nataka ulioketi, angalia kilichokufungia. Nya wacho ni wan gi dichuo molorni gi kuo. Nilisema kuna mwanaume aliyefungiwa na uwizi. En ok okwal gir gweng', en okwalo kama oyud tich mane onego konye. Yeye aibi kitu cha boma, anaiba ile ambayo kazi ambayo ilifaa kumsaidia. Inyalo ndike mishahara mar 50,000 per month. Anaweza ndikwa mishahara ya shilingi 50,000 kwa mwaka. To jachien kuo miyo okwalo gir siling 500. Shetani inamfanya kaiba kitu cha 500. Mariembe modok dala gi lwete nono. Afukuzi arudi nyumbani mikono tupu. Gimoloroni no wachomo te. Kilichokufungia tumeumelekeza dhahiri. Eka wan gi dhako mopuonjo nyare kaka ichodo. Tuko na mke aliyefunza mtu wake jinsi ya kufanya ukahaba. En nyaka nyare mane sekondari. Hata binti wake aliye shule ya upili. Onyiso nyare ni nyathina ok atami mondo kik ibed gi chuo. Anaambia usikataze usikue na yule mtafiki wako. Adwa miyi yath ma kimuonyo to kimaki. Nataka nikupe dawa ukimeza utapata mimba. Koro ong'e ang'e ni nyare ma ja sikul ma ja sekondari jachode. Anajua binti yake wa shule ya upili ni kahaba. To en emopuonjo kaka ichodo. Na yeye ndiye amefunza jinsi ya kufanya ukahaba. Nyathi ja sekondari to ng'e kaka imuonyo family planning. Mtoto wa sekondari anajua jinsi ya kumeza family planning. Ka nyathino tieko sekondari madonjo e college. Akimaliza sekondari akiingia katika college. To tieko college kosenego nyithindo ariyo e iye gi min. Anafika pale akishaua watoto wawili kwa tumbo yake na mama yake. Ka chieng' moro oyudo ode wuod mama. Siku moja akipata kwake wenzangu. To oyudo ode ka tipo mar nyithindo manonego lawo bang'e. Anapata kama kivuli watoto aliyoua inafuata nyuma yake. Abiro golo ng'ato kama olorone. Nitaleta mtu pale amefungiwa. Ng'ato pok owinja. Mtu hajanisikia. Chokruok pok iwinja. Haujanisikia mkutano. Ni kawuono nyaka nyithindwa ma jo college wuotho gi chume bade to pok okende. Leo mtoto wa chuo kikuu anatembea na chuma kwa mkono lakini hajaolewa. Kawuono nyaka go nyathi moro ka. Leo letea mtoto fulani asaidiwe hapa. Nikech en e Jeriko. Maana yuko kwa Jeriko. Apako Yesu jaber. Bwana Yesu asifiwe. Chokruok wachona ni haleluya. Utukufu sema haleluya. Jeriko rach na jopolo. Yeriko ni mbaya wa mbingu. Kendo Jeriko tamo ji mang'eny onge kwe. Yeriko imetuia watu wengi hawana amani. Ndiko wacho ni Yesu nobiro mondo okwe chuny joma neno masira. Andiko lasema Yesu alikuja kutuliza mioyo inaona dhiki. Ke chokruok kama koro ok wakos jamirima mawuotho gi chuny terruok. Maana hapo tukakosa mtu ambaye anatembea na moyo wa kitanzi kwake. In ng'ama ka mirima omako tigaya gaya. Wewe ambaye ukishikwa na hasira unatulizwa tu. Wan gi dhako ma jamirima ma kata komako panda lot. Yuka ambaye ni wakati hata akishika kisu ya mboga. Timae mana kodhi chuo nyathi. Anatanganywa kama na kudunga mtoto. Nikech en kod chunye molorone mag wang' malit. Maana kuna mioyo ambayo imemfungia ya macho inayokwama. Ibiro gol kamolorne. Atatolewa mahali amefungiwa. Kendo otieno sani biro nyalore jolweny. Tena usiku itawezekana, wapendwa. Wadhi wadhi mos, Yesu nitie. Twende polepole, Yesu yupo. Jeriko rach na oloro ni mon kod chwo. Yeriko ni mbaya, imefungia waume na wawake. Apako Yesu ja Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Wan gi dhako molorne gi hawi marach. Tuko na mke aliyefungwa na heri mbaya, Jothurwa luongo ni dhako ma sienda ne kech. Anaitwa mke ambaye kuna matako kali, Nikech en dhako maonge dichuo mosebedo e agoge ma ok otho. Maana ni mke ambaye hajakuwa na mume ambaye hajakufa. En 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 dichuo tho kuome nyaka jater. Yeye mwanaume anakufa kwake mpaka mrithi, Nikech tipo mar tho lawo bang'e. Maana ile kivuli ya kifo inamfuata. Ema Yesu obiro mondo ogol. Ndiyo Yesu amekuja kuondoa. Eka wan kod family molorne. Tuko na familia iliyofungwa. En family ma dhako ok bed mangima kata Ni obed familia ambaye mwanamke kuwa mzima hata kama kuna afya. Family ne family no wuod mama. Hiyo familia, wapendwa, Tho noketo kalenda. Kifo ikaweka kalenda. Chuo ema dong' ka ngima to mon mane dalano tho te. Wanawake, wanaume ndio wanabaki wai, wanawake wanakufa wote. Minwang' ka chuo mane dalano dong' buga. Ubaki pale, wamebaki bure. Eka wan kod family ma chuo ema tho to mon dong'. Tuko na familia ambayo wanaume ndio wanakufa, wanawake wanabaki. Idonje family ma mond liete abiriyo to pod gitindo chuogi ni e liel te. Ukapata wale wajane wa 7 na wale ni wachache, watu wane wako kwa kaburi yote. Wawach ni gima ok iloyo sani. Wacha nikwambie kile hujashinda sasa hivi. Nyithindo minywolo ok biloyo. Wana wa watoto uliozaa hawatashinda. We wayal Yesu. Wacha tuhubiri Yesu. Jolweny pok awinjo konyono piny. Sijasikia mkikanyaga chini. Jolweny konyono piny to wachna amen. Kanyaga chini, sema amen. Gimiloyo nyithindi dhi loyo. Ulioshinda watoto wako watashinda. Kata obed tho ma dalau. Ati kuwe kifo ya kwenu nyumbani. Ka ok itieko thogono sani. Kama hujamaliza kifo sasa hivi. To luwo nyikwayi kata ionge. Imeandama watoto wako hata kama upo. Jopolo Jeriko rach na oyoko. Wapenda Jeriko ni mbaya kwangu oyoko. Apako Yesu jawar. Bwana Yesu asifiwe. Jeriko kia nyaka wuoyi ma nyopuonji. Jeriko hajui hata kijana aliyesomeshwa. Jeriko kia nyaka wuoyi ma nyopuonji. Hawajui hata kijana aliyesomeshwa. Jeriko, rwak tarbo. Jeriko nyalo chako gi japompo. Jeriko anaweza kuanza wa kidato cha 4. Mine ka nyathi ma japompo osechako bilo bia. Upate kitoto kidato cha 4 ameanza kunywa bia. Osechako bilo bia. Ameanza kuonja bia. Kotieko pompo moyudo tich. Akimaliza kidato cha 4 anapata kazi. To mer ne no graduate. Na hiyo ulevi wake nimechemuka. Koro omadho chang'a. Sasa anakunywa chang'a. Mochako mede muodo miguka. Na tena anakula miguka pia. Mochako mede njako mira. Na tena anakula mira pia. Mine ka kijana ma pod tin yier tie od ume yier maboyo machalo ngori. Na uone kijana barubaru amechemukiwa na nyuzi anayekaa kama aje. Olorne. Amefungiwa. Olorne. Amefungiwa. To wakelo Yesu wuon kifungu. Na tumeleta Yesu mwa kifunguo. Ibiro goli makata nyuolo dagi. Unatolewa hata kama jamii wamekataa. Wach ni haleluya. Sema haleluya. Ibiro goli makata nyuolo dagi. Unatolewa hata jamii wakatae. We wayal ka Yesu pok oduogo. Wacha tuhubiri kama Yesu hajarudi. Chuo thuru wakathone siasa. Hapa kwetu watu wanakufia siasa. Nyasaye ogwedh mon mobet piny e hema. Mungu abariki wanawake wameketi kwa hema. Thuru wakawero mana kama igonyo gigi 50 bob 50 bob. Hapa kwetu wanapewa tu sehemu, watu wanapewa 50 50. Iyudo ka nyawano oyieri to siling 50 mar jasiasa. Unapata hata mama mzee anangoja shilingi 50 wa siasa. Oyieri to nyaka sa 9 otieno. Amekubali kungoja hadi saa 9 usiku. Mit ichuo thum mar em, ichuo thum mar nyambita, nyambita maka kama. Na wanaweka muziki ya nyambita unisike hivi. Wuod mama nyawana nyalo ruenyi. Unaweza asipomjua huyo mama. Sani kibiro luong ng'ama rado gi Yesu. Wakati utaita naye kutana na Yesu. To nyawano dagi ong'i ka thuol, ka thuol madwa ka ng'a. Atakataa hata kuangalia kama nyoka anayetaka kuuma. Yae, olorni kanye? Wewe umefungiwa wapi? Kama olorni en ema wabiro mondo wagolie. Sehemu umefungwa ndio tumekuja kutoa. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu. Wach ni Yesu. Sema Yesu. Gima olorne ema wabiro mondo wagol. Kenye kimefungwa ndio tumekuja kutoa. Inyalo lorne, inyalo lorne dhako ma jalemo. Unaweza ukafungiwa mama ambaye ni mshirika. Jolweny wandik statement mos. Wapendwa, wacha ninakiri statement kidogo. Ratego biro timo ruling gotieno. Mwenye nguvu atafanya uamuzi na usiku. Kawuono jachien chieno ji mane od lemo. Leo pepo anaroga watu kwenye nyumba ya kuoga. Kech kama jogo obedo kate. Sababu watu wameketi hapa wote, Onge ng'ama onge gi lembgi. Hakuna mwenye hawana kushiriki yao. To kanye ma Jeriko donje? Na hapo ni Jeriko imeingilia. Mine ka Jeriko nochako gi dayo kapod onyako. Upate Jeriko ilianza na juzi akiwa bado mdogo. Nochako kapod onyako koyo omadho ndawa, otielo ndawa e lembe. Alianza akiwa ingali binti mdogo, kama anaweka sigara kwenye pivu. Nyaka tinde en dayo moti ma lekene auchiel orumo. Hadi leo amezeeka, hadi nywele zake 6 zimeisha. Pod omadho nja, pod omadho go ndawa. Bado anavuta sigara. Kendo dhi nyaka Jumapil ma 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 madh sawo. Anaenda hadi Jumapili na anachukua sawa. Mine ka dayo omako dho chunye, ikawo sawo, itielo ne dande motimo yare mar ndawa. Na unapata ameshikilia, anapatiwa meza ya Bwana kama ametulia kama sigara. Iwinjo? Sikiliza. Chamo sawo ok e warruok. Kula meza ya Bwana si wokovu. Sawo ichamo ka ng'ato oseng'eyo Yesu. Meza ya Bwana liwa kama umejua Yesu. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Sawo ichamo ka ng'ato ong'eyo Yesu. Meza ya Bwana liwa kama unajua Yesu. Thurwa kaka iwuoyo gi ng'ato warruok to tuoni nosebatise. Hapa kwetu ukiongea na mtu kwa wokovu anasema alishabatishwa. Jachien ochawo batiso ka Yesu onge. Pepo anadharau batiso pasipo Yesu. Olorni kanye? Umefungiwa wapi? Apako Yesu. Bwana asifiwe. Olorni kanye? Umefungiwa wapi? Wan gi chwo molornegi. Tuko na wanaume ambao wamefungiwa. En nyaka en koyudo tich Nairobi. Yeye hata akipata kazi Nairobi, To chunye madala gi molorone lawe nyaka e town. ni amio ya kuwa ambayo imefungiwa wanamfuata kule town. Maketh ni tich moduog dala. Inamharibia kazi mpaka arudi nyumbani. Oduogo laro gi chiege pesa ohala mar alot ma chiege loko. Anarudi kung'ang'ania na mke wake pesa ya mboga ambayo anafanya. Kech olorne. Manake amefungiwa. Wasigu odagi ni gima ber madonjo ononge. Maadui wamekataa, hakuna kizuri kinaingia. Kech wan kod wasigu mamayo ji hawi. Maana tuko na maadui wananyang'anya watu heri yao. Apako Yesu nyarombo. Bwana Yesu asifiwe. Jolweny wan gi wasigu mamayo ji hawi. Wapenda, kuna maadui wananyang'anya watu heri. Ma kata in gi barua monego miyi tich. Ambapo hata kama uko na barua inastahili upate kazi. Walera lera mos. Oh, wacha tueleze pole pole. Wan kod ng'ama ong'e tich. Tuko na mtu anayejua kazi. Man gi profession. Hakuna kisaada yake. Ng'ama kata kondike kambi to wuon kambi mor kode. Hata kama ya maandiko kwenye kambi anafurahia naye. Oyudo ayuda tich malong'o. Anapata tu kazi mzuri hivi. To gir dalagi molorone. Lakini cha kwamba ambacho kimewafungia Donjo ei boss. inaingia kwa bosi yake. Tikawo ng'ama okia tijno maber. Anachukulia mtu ambaye hajui hiyo kazi vyema. Imiye ni puonj ng'ani mondo ong'e gima itimone. Anapewa fundisha wewe ajue unachofanya. Kosepuonjo ng'ano tiriembe. Akishamfundisha anafukuzwa. To ng'ama ok qualified dong' e kome. Na mtu ambaye anaheshimu anabaki kwa kiti chake. Mano jela mano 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 Jeriko. Hiyo ni Jeriko. Jeriko. Jeriko Momiyo ng'ato chamo hapi. inafanya mtu anakula heri yako. Hapi monego pidh nyithindi ng'ata machamo. Hari ama hari yako mtu ndiye anakula. Be ing'e ni wan gi ji kama mitoki monego riembe ng'ate maringo. Unajua kuna watu hapa gari lako mtu ndiye anaendesha. Wan gi ji kama ot monego idage ng'ate modaki. Tuko na watu ambao watu wanaishi kwa nyumba yako. Ke Jeriko oloroni. Manake Jeriko imekufungia. Yawa kik inind e chokruok. Oh, usilale kwa mkutano. Kinindo e chokruok ni to jajuok. Ukilala hapa wewe ni mchawi. Kendo chalo ka gima ok idhi lo lweny. Kana kwamba hutashinda vita. Tawinjo Yesu jagol ji. Ninahisi Yesu anayetoa watu. Onyalo goli kama olornie. Anaweza kutoa sehemu imefungiwa. Apako Yesu jawar. Bwana asifiwe. Wan nyaka gi dhako mosiko dhigo. Tuko na mke ambaye anatusia kila siku. En oketo chuore gi kisran. Anaweka mumewe na kisirani. Usiku mane wuon Molo abiro weyi. Anakata mwanamolo, nitakuacha. Abiro weyi. Nitakuacha. To kiny nonyuol achiel. Na kesho anazaa mwingine. Abiro weyi. Nitakuacha. Onyuolo mar ariyo. Anazaa wa pili. An abiro weyi. Nitakuacha. Onyuolo mar adek. Anazaa wa tatu. An ijoga. Wewe unanisasia. Ijoga. Mimi sikutaki. Ichalo ng'ama nong'ogo gi dhok. Kana kwamba wewe utapikwa na midomo. Mani ng'eno yanyo chuore. Anatusi mumewe. Kech wan gi mon ka. Manake tuko na wake hapa. Ma samoro i kit kaka chuore ite ogedore. Ambayo pengine jinsi mumewe yako na sikio mbaya Ema nomore. ndiyo ilimpendeza. Yeah. Ni it chuore mogedore ni ema noneno. Hiyo sikio peke yake ndivyo alivyoona. To chieng' ma Jeriko ma dalagi oa malo. Na siku Yeriko ya kwao inainuka juu, To it chuore mogedore no emochako yanyo go chuore ni chuore ite agwata. Na hiyo sikio ndiyo anaanza kutusi nayo, sikio yake ni mbaya. Dhako magalagala. Mke ambaye ni tofauti. Apako Yesu. Bwana asifiwe. Dhako makoro gotieno donge baika. Mke ambaye ikifika usiku na baki na baika. Chuo moko to dimbore adimba. Mume wengine pia wametulia tu. Otieno mon gogi makonde. Usiku wanapikwa mandondi. Dhako no donge baika. Mume anabaki na baika. To wach ni wuon Molo kawuono ibiro nega. Akasema leo utaniua Baba Molo. Nyaka inega marom gi dhogi. Lazima niue nikae kama ng'ombe zako. yako, Mano kata umadhe manyasi. Sio hata ukunywe kwa dawa. Abiro yalo jakel kwe. Nitahubiri anayeleta amani. Haleluya. Abiro yalo jakel kwe. Nitahubiri anayeleta amani, Matego wuod Jehova. mwenye nguvu, mwana wa Jehova. Olorni gi kanye? Umefungiwa na wapi? Olorni gi kanye? Umefungiwa na wapi? Apako Yesu. Bwana sifiwe. Wan gi dhako molorne. Tuko na mume ambaye amefungiwa, En dweche 3, otiko dweche 3 kama otede, otiko dweche 3 dalagi. anamaliza miezi 3 sehemu ameoleka, mwezi 3 sehemu ametoka. Dhako ma nyapuri Mume ambaye ni mkubwa, man gi nyithindo 5 osiko ni omo dalagi. ako na watoto 5 na bado anatolewa kwao. Ne kaka yalo to dhako ma wiye olegore no ng'iya. Ona jinsi nahubiri na yeye ananiangalia. En siko iome dalagi. Yeye kila wakati anatolewa kwao. Apako Yesu nyarombo. Bwana asifiwe. To ye dhako kogol Jeriko. Lakini mume akitolewa Jeriko, Kata nodonjo e dala modong' chien. hata kama aliingia boma ambayo iko chini. Walere matin. Wacha nieleze kidogo. Ing'e ni wan gi dhako ma kikendo. Tuko na mke ambaye ukioa, Kikendo nyar joka Jeriko. ukioa binti wa Jeriko, To kata noyudi kitiyo. hata kama alikupata uko na kazi, Nyar joka Jeriko kikendo. binti wa Jeriko ukioa, Kata noyudo ka in gi misara. hata kama alipata ukiwa na misara, Ikende akenda ni pip to tijni makwongo rumo. unamuoa tu pop na kazi ndio inaisha. Kech en dhako mawuotho gi sanduku moikogo ap chwo. Manake ni mke atawea na sanduku anazika nayo heri za ume, To dhako mogol e Jeriko. na mke ambaye ametolewa Jeriko, En kikawe to kata ni in gi lweti nono. yeye ukimuoa, hata kama ulikuwa mkono mitupu, Tanyuola nyaka ne kadonjo dhakono miyo hali olokore. lazima jamii waone anga inabadilika. Apenji olorni gi kanye? Nauliza, umefungiwa na wapi? Kama olorni gi monego ine. Sehemu imefungiwa inastahili uone. Apako Yesu Ruoth. Anasifiwe. Mon mang'eny olornegi. Watu wengi wamefungiwa, Olorne. wamefungiwa. To kama olorne jachien odino wang'e. Na sehemu mfungiwa, pepo imemziba macho, Kowuotho to dende chande. akitembea mwili inamsumbua, Odwa ni kowuotho to ong'iyo ni be ji ng'iye. hataka aone kwamba akitembea, uje watu anamuona, Oneno ni en mrembo. anaona yeye ni mrembo. Chuo mokethore wacho ni Nyasaye nochweye ka material pod ng'eny. Ume ambao umeharibika, anasema aliumba kama bado kuna material mingi, Nikech kowuotho to neno nogwande otimo chupa soda mar Fanta. manake akitembea anaona bado ako na miguu mzuri, akitembea Kendo oneno ni lembe kunyo dam. anaona yeye ni mrembo kamili kamilifu, Kendo komulo ng'ute to weni ng'ute en githeri githeri. na akiguza shingo anaishi ni githeri githeri. Koro weni en mrembo sana. Anadhani sasa yeye ni mrembo zaidi. Kama en mrembo no to jogo chuore ma chuore chuore gombo kata nodhi ouse loko. Sehemu ni mrembo, lakini mumewe amechoka na yeye anataka hata aende kumuuza. Abiro yalo ka abiro ya hey! Nitahubiri yeye, Nyaka ng'ato wuog e Jeriko. lazima mule toke Jeriko, Ng'ato ng'ato wuog e Jeriko. lazima mule toke Jeriko. Kama ibete no wach na wuok e Jeriko. Sehemu umekiri, sema inatoka Jeriko, Wach matek na wuok e Jeriko. sema kwa nguvu natoka Jeriko. Abiro yalo jago Nitahubiri anayetoa watu Jeriko, ji Jeriko. natoa anayetoa watu Jeriko. Simba ja Kalvari. Ah, Omera oyoko wan gi mier michieng. Oyoko, kuna mmoja ambaye anarogwa, Ndalo moko ka Volkswagen momok e chuodho. amesimama, amesimama sehemu ni kana kwamba amesimama kwa chovu, Miywa chuodho ywak ne ng'i to ok wuogi. anafurutwa lakini nalia na atoki, Yani ndalo moko e chuodho. amekwama kwa matope. Wach momiyo idar dalau dalau mane bathe ka tidhi dak e sente chungni. Jambo imekufanya umetoroka kwenu, unaishi pale senta chungni, Iweyo ot rooms 3 idhi dak e single room. umeacha nyumba rumi 3, unaishi kwa single room. Apako Yesu nyarombo. Bwana asifiwe. Idhi dak e tok duka moro. Nego utawa adwa lonyora. Nyumba ya single room, ukilala unaambia watu zimeni taa, nataka kulala, Kech olorni nyaka gi dalau te. manake umefungiwa hadi na kwenu. Ne omera. Ah, wewe Yesu nyaka goli kama olorni no. Yesu lazima kutoa sehemu umefungiwa, Nyaka goli kama olorni no. lazima utolewe penye umefungiwa, Kech wakelo jalos dala. manake tumeleta naye andaa boma. Onge ajuoga manyalo loso dala. Hakuna mganga ataandaa boma. Ajuoga ng'ama wiye olegore. Mganga akona kichwa punguani, Ajuoga mganga mawuotho gi koti man gi slet achiel ka ng'eye. anayetembea na koti liko na slit moja nyuma, Ng'ama keti miyang' dhiang' oweni remo to dhi gi ring'o. anakuweka utinye ng'ombe, anakuwa na nyama, anakuachia damu. Ne kaka chandruok omiyo wiyi oleng'ore. Ona jinsi shida imekufanya shingo imekumoduka, Iyang'o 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 ne im mangima to oweni wich. unachinja kondoo mzima na anakuachia kichwa. Ring'o osetek oting'e pier apiko odhigo. Nyama yote anabeba anaenda nayo. Ni kanyo be udong' gi chuori manotieko sikul e klas 12 miwene riek. Na hapo pia umebaki na mmewe aliyemaliza shule kidato cha 4, unafanya yeye ako na maarifa. Be ajuoga manowe sikul klas 2 ubukori uluongo ja klas 2 ni daktari. Mganga mali maacha shule darasa la 2, nyinyi mnamwita yeye ni daktari. Nitie chandruoge moko ma kata riek miyo sendi mag wiyi leng'ore. Kuna shida zingine hata kama uko na akili, akili yako inaweza ikaenda kombo. Abiro yalo jaber wuod Jehova. Nitahubiri mirema mwana wa Jehova. Ting' lwete malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Anasema Ng'ama iye olemo. amejazwa na imani, Ok ne wayany moseyany. hajalishi na matosi, Ng'ama iye olemo. aliyetembelea na imani, Ok ne wich kuot. hajatengenezwa ila kufadhaikwa, Mosekadhe. aliyepitia Gimong'eyo. alichojua En gima dhano ok nyal. hawatawezi. Yesu. Yesu. Ting' lwete malo ne Yesu Ruoth. Amina. Ting' lwete malo ne Yesu Ruoth. Haleluya. Chung' malo ewi kom kama ibete. Simama mguuni pako ripata. Chung' malo ewi kom kama ibete. Simama ulikoketi. Chung' malo ewi kom kama ibete. Simama pale, simama. Chung' malo ewi kom kama ibete. Simama ulikoketi. Chung' malo ewi kom. Simama ulikoketi. Adwaro joma yie olemo. Nataka wenye wametembelewa na imani. Oyoko ma yie oselimo. Oyoko ndugu yangu aliyetembelewa na imani Owacho ni Yesu kalo ok oweya. anasema kama Yesu anapita shati hata niwacha, Tego kadho ok oweya. kama anapita hata niwacha kamwe. Akwamo gi nyithindo e kind nyiekena. Nimekwama na watoto wangu miongoni ya mama, Akwamo gi nyithindwa e lweta. nimekwama na watoto wetu mikononi. Tego kadho oweya. Mwenye nguvu hatapita niwache. Chokruok kama ichung'e nowacho ni amen. Mkutano sema haleluya, Kik ng'ato dong' kobedo piny. mtu asibaki kama ameketi. Adwa winjo sauti mar amen chien kanyo. Nataka kusikia sauti amini pale. Chokruok te siro na wach Nyasaye. Wawa watu hawanihimize. Bartimeo wacho ni kokadho to ok oweya. Bartimeo anasema kama anapita hata niwacha. Nomuomo matek ka ok odew anyuola. Akatoroka bila kujali ukoo. Nitie sama koro ok idew anyuola. Kuna wakati sasa ufai kuwa na ukoo, Nikech sama nindo tamori teri e odi. sababu wakati unalemewa na usingizi, Jogo to nindo. wote wanalala. Bartimeo wacho nabiro dhiro jomong'eya. Bartimeo anasema nitaenda kwa wasionijua E gweng' Oyoko. hapa kwa eneo hili. Nitie joma claim nong'eyi Kwa ahinya. jamii kuna wengine wanasema wanakujua sana, Kendo inyalo yudo ka ng'ama ne ok iparo. unaweza pata mwenye huku unafikiri Oketo mbaka ni dho duka. ameweka paka yako pale kwa duka, Kaka dalau gimoro onge. kama jinsi kwena kuna namna. Bartimeo wacho niya. Bartimeo anasema baba, Abiro ok abi dewo weche ma ji sitajali kile watu wanasema. Nodhiro ji matek. Akatoa watu pale, Gima nochako timo. aliyoanza kutenda Nowacho ni ka ok anyal chopo ir Yesu. akasema kama sitaweza kumfikia, An kod duonda nitie biro wuoyo. niko na kipaza sauti na nitanena. Bartimeo nong'eyo niya. Bartimeo alijua kwamba baba, Wach Nyasaye tiyo ne ng'ato ka ng'ato kwamba wuoyo. neno la Mungu inatendeka jinsi amenena. Bartimeo ong'e ni wach Nyasaye tiyo. Anajua neno la Mungu natenda. Ka ng'ato wacho wach man kuome wuoyo. Sasa mtu asema jambo liko kwake. Bartimeo wacho nabiro wuoyo. Bartimeo akasema nitanena, Nikech ndiko wacho ni ng'ato yie gi chunye. sababu Biblia inasema mtu ana imani kwa moyo, Paulo gi dhoge teresa. na anasema kwa mdomo anakombolewa. Bartimeo chako go koko. Akaanza kupiga nduru, Wacho ni wuod Daudi kecha. akasema na Daudi nirehemu, Wuod Daudi kecha. Bwana wa Daudi nirehemu, Wuod Daudi kecha. Bwana wa Daudi nirehemu. Nitie koko ma ka ng'ato goyo. Kuna kelele mtu akifanya, To polo nyaka lor. mbingu lazima ishuke. We chandri gi weche weche mang'eny. Wacha kuteseka na maneno mingi. Wan gi jomusiko niya. Tunao wengi wanasema Apako Yesu Ruoth. haleluya, Anyuola gi oniang'na. ukoo wameniinukia, Ka giniang' ma ginyono ni piny. wameniinuka, wamenikanyaga chini. In otieno ne nyon yamo. Wewe usiku kanyaga pepo. Ayalo Yesu nyarombo. Nahubiri Yesu mwana kondoo. Sama Bartimeo noluongo Yesu. Wakati akaita Yesu, Yesu ochung' ma msafara omako birek. Yesu akasimama, wanaitwa wako amenesimama. Yesu penjo ni ng'ama luongano. Yesu anasema nani ameniita? Inyise ni Bartimeo ma yanyo romo. Amesema Bartimeo aliyechoshwa. Ng'ama luongano. Ni nani aniita baba? Bartimeo ma wich kuot oromo. Bartimeo aliyechoshwa ame. Ng'ama luongano. Nani ameniita mimi? Bartimeo ma nyithindo olal e taon. Bartimeo baba watu wamepotea. Yesu penjo ni ng'ama luongano. Yesu anasema nani ameniita? Bartimeo mosomo to tich otamo. Bartimeo aliyesoma kazi, kazi imekataa. Ng'ama luongano. Oh, nani ameniita? Bartimeo manyuolo nyithindo notho. Bartimeo aliyezaa watoto wanakufa. Yesu noluonge. Yesu akamwita Onyise ni Bartimeo. akasema, Bartimeo, Otieno sani. usiku namna huu, Ka wang' niluongi Yesu. wakati utamwita Tego mibiro luongi. mwenye nguvu atakuita pia. Yesu koluongi gi nying. Yesu akikiita na jina Hali nyaka lokre. halala ibadilishwe. Yesu koluongi gi nying. Yesu akikiita na jina Wich kuot nyaka ringi. wote lazima itoroke. Ting'na lweti malo kama. Ting' lweti malo kama. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu, Ting' lweti malo ne Yesu. inua tu mikono kwa Yesu. Jochiende ka jochiende. Kila mapepo Kata omako pach mon gi chwo. hata ikishika wazo la wake kwa ume, Ting'na lweti Lweti malo kama. Inua tu mikono juu. Ere ng'ama yie oselemo? Nani ametembelewa na imani? Owacho ni kawuono adwa chango. Anasema leo nataka uponyaji. Ting'na lweti malo kama. Inua tu mikono yako juu. Ting' lweti malo kama. Inua mikono juu. Ting' lweti malo kama. Inua mikono juu. Awacho ni ting' lweti weng'e. Nasema inua mikono juu. Kama ichung'e no. Mahali umesimama, Adwari mbele ira ka. nataka ukuje mbele hapa. Wuog e kind kombe. Topa kati ya viti. Kawuono ure ure. Leo ni siku ya mwisho. Adwaro ji te. Nataka watu wote Man nyima ka. walioko mbele yangu, DJ Los ae gi DJ kanyo. Los, songa hapo, Duog koni gi waya. kuja upande huu na nyaya. DJ Los duog koni DJ gi waya. Los, kuja huku nyuma, Duog duog toka. kuja huku nyuma yangu, Toka ka gi waya. kuja huku nyuma yangu na waya. Ji dwago chonge piny. Watu wanataka kupiga magoti chini. Hallelujah. Haleluya! Ting'na lweti malo. Inua mikono yako juu. Ma chokruok ma mwisho mar Hii ni higani. mkutano wa mwisho, Ma chokruok mar higani. huu ni mkutano wa mwisho wa mwaka huu. Ma Yesu dwa kadho kodi. Yesu anataka kupita nawe. Ting' lweti malo kama. Inua mikono yako juu. Kaka iting'o lweti obiro. Jinsi umeinua miguu, Aluongo ji te. naitisha watu wote, Adwari buta ka. nataka ukuje kando yangu. Aluongo ji te. Naita watu wote, Adwari buta ka. nataka kuja hapa mbele. Mano duond unabi. Ni sauti ya unabii. Kik idong' e hema ka. Usibaki ni ya hema, Unless ni ok wan kodi e hata chokruok ka. kama sikuwa nanyi hapa. Kidong' e hema tawuoyo. Ukibaki hapo ninanena, Kare in koth lal adier. wewe ndiye wa kupotea, Kendo ok in koth Nyasaye. wewe sio mbegu ya Mungu, Kare in e piny ruoth wewe machielo. uko chini ya giza. Kidong' kanyo. Ukibaki hapo, Awacho ni kik idong' kanyo. nasema usibaki hapo, Awuoyo kodi. na kunenea, Ae wang' teko. toka kwa kichwa ngumu. Ma wawuoyo e nyime ni Nyasaye. Wewe ukataa kusikia Mungu. Mama mobedo piny. Wewe mama umeketi, Mama ae sunga. mama toka kwa kiburi. Ka wan kodi e chokruok. Tukiwa hapa na wewe, To winj command sikia mara. komandi yangu, Winj command. sikia amri yangu. Jomoko duoka golu kombe. Wengine kujeni huku, Golu kombego. toeni viti, toa viti, Golu kombego. toa viti, toa viti, Golu kombego. toa viti, toa viti. Oyoko kik ng'ato dong'. Oyoko, mtu asibaki nyuma. Ng'ama ok dwa biro ka. Yule hataki kuja, Kik waneni ka. tusikuone hapa. Wuog awuog idhi. Toka tu kwende. Awach kijende kama wuoyo. Wao vijana nawaongelesha, Kijende kama wuoyo. wao vijana nawaongelesha, Adwaro mbele ka. na wahitaji hapo mbele, Kik ng'ato dong' kanyo. kuta sibaki hapo. Awacho ne dwaro ji te. Nataka watu wote, nimesema Adwaro ji te. nahitaji watu wote Joma ni kagegi. walioko hapa. Kik ng'ato bed e kom. Mtu asiketi kwa kiti Ma wuoyo go to bed e kom ni ng'a. na kuongelesha, umekaa kwa kiti. Jatich Nyasaye e kom. Mtumishi wa Mungu, toka kwa Wuod kiti, mama chung' e kom. wewe simama kwa kiti, Go chongi piny kama igo chongi. piga magoti hapo. Apako Yesu Ruoth. Nimemsifu Yesu, Jal ema wuoyo go jal. huyu ndio nakuongelesha. Ae kom. Toka kwa kiti, Jatich Nyasaye ni e kom. mtumishi wa Mungu uwe kwa kiti, Ogo chonge piny. amepiga magoti Kama igo chongi no. hapo, umepiga magoti. We kul wiye loka musulam. Usinamishe kichwa chini kama Muislamu. Musulam ema ng'iyo lo. Muislamu ndio anawaa chini, Wakia gima gima gimanyo kuno. hatujui wanatafuta nini chini. Wan wating'o wang'wa malo. Nasi tunainua macho juu, Wang'iyo Kalvari. tunatazama Kalvari. Timri nono. Wewe jifanya bure, Ingima kawuono nikech Nyasaye. ukiwahi kwa sababu ya Mungu. Jomoloyi gi pesa ni Waliokushinda na pesa, Kama igo chongi no. vile umepiga magoti, Ting' lweti ariyo malo. inua mikono juu, Ting' lweti ariyo malo. inua mikono miwili juu. Nyakwar koga. Mwana wa koga, Nyakwar koga. kijana wa koga, Teko teko teko. nguvu, nguvu, nguvu. Ting' lweti malo Yesu. Inua mikono juu. Adwa ni wuo gi Nyasaye. Nataka unene na Mungu, Siem ne weche madalani. umwonyeshe hata Kik ing'i ng'ato lem. usiangalie mtu, omba, Lem. omba. Problem ni ok chal gi Shida mara. yako sio kama yake. Ter ywakni ne Nyasaye. Peleke kilio chako kwa Mungu. Eparetekezeketa Isiyoyaweza Bwana rimakatole bababazota anaweza, lekrazontelebakotaya isiyoyaweza Bwana zimakatarebebababoza anaweza, isiyoyaweza Yesu, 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 Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. anaweza, isiyoyaweza Anaweza. Yesu yale isiyoyaweza Bwana anaweza, Yale. isiyoyaweza Watu mikono juu. Anaweza. Yesu yale isiyoyaweza Bwana Eparataya baroteteke. anaweza, Ekrazontelebakataya. Ifrazotelebakotaya basika. Sikayata. Ekatarabababosa. Lipereteketeke zikayabaka. Leketaya ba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 . Rekayaterebababa. Kuja karibu. Yesu engima kanigi Yesu okadeko. Ting' lweti malo ng'ato ka ng'ato. Inua mikono yako juu kila mtu. Wadwa lamo. Tunataka kuomba. Wadwa lamo ma jela mosetwe higni mang'eny funjre. Tunataka kuomba kifungo ulioko kivunjike. Awinjo ka dhako moro ka nyithinde miyo tich. Nasikia mama anapewa watoto wake kazi. Awinjo ka tuo mosesandi no kawuono iregi ka ok Nasikia magonjwa yamekutesa unakiacha hapa leo. Wich kuodno rumo. Aibu inaondoka. Jogo nyocha nyieri mana nyoro. Hawa walikucheka jana. Nyiero Yesu osekawo control. Yesu amechukua kicheko. Kik ing'i ng'ato. Usiangalie jirani. Pek mikadhe ok iriwo gi ng'ama ochung' bathi. Uzito unapitia sio ya mwenzako jirani. Dala ube ok chal gi dala gi ng'ama ochung' bathi no. Hata kwenu haifananishi na kwa jirani yenu. We want to be serious with God. Tunataka kumakinika kwa Mungu. Yesu ni tayari odwaro joma oyie madwa yude. Yesu yuko tayari, anataka wale ambao wanataka waguze. Muma wacho ni ng'ama yie kuome wiye ok nokuodi. Andiko linasema anayemwamini hataibika. Awinjo ka joma tuo biro changa changa. Naishi wagonjwa watapona. Hey! Hey! Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Wherever you are. Mahali popote ulipo, Adwa ni mondo kik ing'i ng'at ma jabathi. nataka usiangalie amesimama kando yako, Kik ing'i ng'at ma jabathi. usiangalie amesimama kando yako. Wan kaka teko Nyasaye tiyo ka. Sisi jinsi nguvu za Bwana zinafanya kazi, Ineno ka onge ng'ama wadhiro gi thuon mondo ogore piny. unaona kuna aliye tunamsukuma kwa nguvu anguke. The power of God Nguvu za Bwana nitiere ka. yuko hapa. Omiyo kichiwo chunyi ne Nyasaye to teko mabiro donjo kuomi kende. Ukijitoa moyo kwa Mungu, nguvu itakuingilia ndani. Gik moko osenyalore e ngimani nyalore to nade? Yasiyowezekana yatawezekana. Adwa winjo ka ng'ato ka ng'ato lemo. Nataka kusikia kila mtu akiomba. Jachien owe wuondi ni ok inyal lemo to ka ng'ato chwanyi to iyenyo. Shetani hawezi kukudanganya, huwezi kuomba ukikwazika matusi hayo. Ma ji winj duondi. Watu wasikie sauti yako. Kawuono bed jachir iluongo nying jachwechni. Leo kuwa mjasiri kwa kuita jina la muumba wako. En emonyalo bedo buti machiegni ka ji oringo. Yeye anaweza kukaa karibu naye watu wakikutoroka. Ting' lweti malo waduto te. Inua mikono yako juu wote. Jolweny wadwa lamo uru ng'ato gi ng'ato. Wapendwa, tunataka kuomba kila mtu. Wadwa lamo ting' lweti malo ariyo. Inua mikono yako miwili juu. Ting' lweti malo. Inua mikono miwili juu. We ng'iyo ng'ato. Usiangalie jirani yako. Mi wang'i to chak wuoyo gi Nyasaye. Fumba macho, uanze kuongea na Mungu. Chak wuoyo gi Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Wach ni Ruoth par Jehova. Sema Mungu pumba. Wach kaka ing'eye. Sema jinsi unavyojua. Wach ni Ruoth pare nyathina ma. Sema Mungu, kumbuka kijana wangu. Adwa winjo sauti mar jolweny. Nataka kusikia sauti ya wanavita. Adwa winjo wuo mar chuny mar Nataka kusikia vita ya watu Adwa wadogo. winjo wuo mar sauti mar ji. Nataka kusikia kelele ya sauti. Polo rito gimiwacho. Mbingu inasubiri unasema nini? Hey, pray, pray. Omba, omba, omba. Men of God, pray. Watumishi wa Mungu tuombe. Pray, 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 pray. Ombeni, ombeni, ombeni. Joma nigi microphone ole. Walio na Yesu kipaza Kristo sauti Nazareti. Want to tuombe. hear your voice. Nitaka kusikia Yesu sauti Kristo yenu. Nazareti. Inua mikono yako kwa Yesu Yesu. Kristo Inua mikono yako kwa Yesu jina la Kristo Yesu. Katika jina la Yesu. Maratego, Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu Kristo. Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. The power of the Holy Ghost. Take over, take over. Lord, break every chains. Break every chains, Lord. Break every chain of people. We love your name. We give glory. We worship your name. The King of Kings. Take over, Jesus. Holy Ghost, take over. In the name of Jesus Christ. Every chance, every chance, every chance. Katika jina la Yesu, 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 Jina lako litukuzwe. Wewe ni Bwana. Wastahili Bwana, sifa na utukufu wote ni wako. Reba katala baba babosa, reka yaka, reba tekele baba, tekele baba, reka yaka baba baba, reba reba pazeke Inua mikono yako kwa Yesu. Tonight, usiku wa leo, en otieno mar mwisho, ni usiku wa mwisho, mar kuteseka lwet jachien, usiku wa kuteseka mkononi mwa shetani. Kik ing'ad mwaka kionge kod Yesu. Usivuke mwaka kama una Mungu. Ibiro neno ohala mar romo gi Yesu. Utaona faida ya kukutana na Yesu. Adwa lamo gi nyaka nyaka adwa lamo gi joma nyaka nyocha wachak chokruok. Nataka kuomba na wale ambao tangu tuanze mkutano Norado gi wach Nyasaye. walikutana na neno la Mungu hili, Nikech nitie weche ma kiny onego wapuonj e hema kae. kwa sababu kuna maneno tunastahili kuwafundisha ndani ya hema hapa. Nyaka nyocha wachak yalo ka. Tangu tuanze kuhubiri hapa, Jadi moserado gi wach Nyasaye oting' lwetgi malo. wangapi wamekutana na neno la Mungu? Inua mikono juu, Ting' ting' lweti malo. inua tu mikono yako juu, Ting' tinga gachir. inua tu kwa ujasiri. Biuru buta kae. Kuja tu hapa karibu nami, Biuru buta ka. songeni karibu na mimi. Ai ji bi buta ka. Songa tu hapa karibu na mimi. Nyaka nyocha wachak yalo ka. Jinsi tangu tuanze kuhubiri hapa, Joma chunygi nyocha oserado gi wach Nyasaye. wale ambao nyoyo wao walikutana na Mungu, Kik idong' kanyo bi adwari. usibaki nyuma na kuhitaji Bi adwari, bi adwari piyo piyo. na kuhitaji kwa haraka sana, Bi adwari. kuja na kuhitaji. Nyaka joma norado gi wach Nyasaye crusade. Hata wale ambao walikutana na Mungu kwenye crusade, Bi ka adwari. kuja tu, kuja tu. Nyaka nyocha wachak yalo ka joma oserado gi wach Nyasaye. Tangu tuanze kuhubiri, wale ambao wamekutana na Mungu, Nyithindo gi mondo nafas. hawa watoto waachilie nafasi. This is so wonderful. Hii ni ajabu sana. Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amen, Chokruok wacho na amen. mkutano sema amen. Kik idong' ka Usibaki hapa. nyaka joma nyaka nyocha wachak chokruok joma wach Nyasaye oseradogo e pawni. Tangu tuanze kuhubiri hapa, wale ambao wamekutana na neno la Mungu, Come out from the crowd. Kelu nyako magoncha, nyako cha keluka. toka na wale ambao walete yule msichana hapa, Nyako no keluru kae. huyo msichana huyo, My daughter come back here. dada yangu, kuja kuja, rudi tu, Bi ka koro join jogi mondo ikra ka irado gi warruok. kuja tu kuungane nao watu upate Yesu. Come here. Kuja kuja, Wonderful. ya ajabu hilo. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Chokruok te wawachuru na amen. Mkutano wote tuseme amen, Wawachuru na amen. tuseme amen, Wawachuru na amen. tuseme amen. Choreu mbele matin. Msonge mbele, Choreu mbele matin. kujeni hapa mbele karibu. This is so wonderful. Hili ni la ajabu sana. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa, For the Lord to save these young souls. ili Mungu aweze kukomboa nafsi haya. Jadi madwaro mondo mi alamnegi Nyasaye Wangapi wanatamani niwaombee? owacho ni abedi team mar joma dwa wuotho gi Yesu. Anasema najiunga na kundi ambalo wanataka kutembea na Mungu. Ere joma dwa ni mondo Yesu obed e ngimagi? Wangapi wanataka Yesu aishi ndani yao? Ting' lweti malo adwa lamoni. Inua tu mikono yako, nataka kukuombea. Iwacho ni an adwaro Yesu e ngimana. Unasema nahitaji Yesu maishani mwangu. Gol wich kuot, ting' lweti malo. Toa aibu, inua mikono juu. Iwacho ni an adwaro Yesu e ngimana to nawuothgo. Unasema mimi nahitaji Yesu maishani, nitembee naye. Kidwaro Yesu adier e ngimani to bi buta kama chunye. Unataka Yesu hakika, kuja hapa mbele yangu, Bi buta kama chunye. kuja hapa karibu nami, Bi buta ka. kuja tu hapa karibu na mimi. Idwaro Yesu. Unahitaji Yesu, Bi buta kae. kuja hapa, Bi abi buta ka. kuja karibu nami. Come out from the crowd. Wuogie uchi, Come out from the crowd. wuogie uji mar chi. Come here and receive Jesus. Bi ka iyud Yesu, Come here and receive the Lord. bi ka iyud Yesu, Come here and receive the Lord. bi ka iyud Yesu. Yes. Yes, Yes. yes. Join this team mondo ubed achiel. Jiunga na kundi hili ukuwe kindu kimoja. Join this team mondo ubed achiel. Jiunga na kundi hili ukuwe na kindu kimoja. Join this team mondo ubed achiel. Ujiunga na kundi hiki. Wonderful God. Ni Mungu wa ajabu. Wapame ne Yesu jawar. Pige Yesu Mwokozi makofi. Pinyruodh Yesu oyudo ohala. Mbingu limepata faida. Jachien odong' gi lwete nono. Shetani amebaki mkono mtupu. The heavens Polo ogen. oyudo hala. Amen. Amen, Amen. amen. Kochakore kawuono ochweyi ng'ama nyien. Kuanzia leo umefanyika kiumbe kipya. Kaka iyudo warruok kama e kaka ne wayude. Jinsi umepata wokovu, nasi tulifata hivi. Wasewuotho kode motimo wabedo ji. Tumetembea naye akatufanya tuwe wanadamu. Wiyi ok nokuodi kuom wuotho gi jali. Hautaibika kwa kutembea na huyu. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako kwa mfalme, Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. inua mkono yako kwa Yesu mfalme. Kik idong' kanyo mondo idong' e lwet Satan. Usibaki hapo mkononi mwa shetani. Go uchungu piny mogik adwa lamonu. Pigeni magoti ya mwisho, nataka kuombea A big team maombi ya kuu sana, modonjo e piny Ruodh Jehova. kile ambacho kimeingia mbinguni. Ting' ating'a lweti ariyo malo. Inua mikono yako miwili juu. This is so wonderful. Hili ni la ajabu. This is a team that has surrendered their lives to Jesus. Magi jok mosechuo ngimagi ne Yesu. Jolweny wating'o lwetwa malo ne Yesu. Wapendwa, tuinua Mungu mkono. This is wonderful. Ma wach maber. The Lord Ruoth ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako kwa Yesu Wherever mfalme, you are, wherever you are. mahali popote ulipo. Nyakwar wakoga ka an gi Yesu e ngimana to onge gima olewo. Ye Hivyo nyakwar koga, kanigi Yesu Yes. engima Shakata. Wachne wachne ni Ruoth adwa wuotho kodi koro. Pokadeko mwambie tu Mungu, nataka kutembea na wewe. Wach ni Ruoth. Mwambie mfalme, Wach gi dhogi, wach gi dhogi. sema kwa kinywa chako. Yesu engima Repakatalabaka. Yesu Pokadeko Kanigi Yesu, Wirkoda engima kanigi Yesu, pokadeko. Kanigi Yesu engima kanigi Ting' lweti malo ka in gi Yesu. Inua mikono yako juu kwa na Yesu. Yesu, engima kanigi Yesu, pokadeko. Kanigi Yesu Oh, ka in gi Yesu onge gima olewo. Kaini Yesu, shetani amekwama. Pokadeko Kanigi Yesu, engima kanigi Yesu, pokadeko. Kanigi Yesu Unastahili sifa na utukufu. Mamlaka na uweza wote ni wako. Jina lako litukuzwe Bwana. Reba katara baba reba. Rieuru lwetu ka walamo ne joma okawo warruokgi. Nyosheni mkono tunapoombea wale ambao wameupata wokovu. Yesu okecho joge giyudo nying manyien. Mungu amewarehemu, Yesu, wamepata jina mpya. Muma wacho ni joma noyie kuome nomiyo teko mondo obed nyithind Nyasaye. Andiko linasema waliomwamini aliwapa nguvu kuwa mwana wa Mungu. Joma noyie kuome nomiyo teko mondo obed nyithind Nyasaye. Waliompokea aliwapa nguvu kuwa wanawake. Rie lweti ka mondo walamnegi. Nyosha mkono wako tuwaombee, Polo mondo oritgi. na mbingu iwalinde, Polo mondo owuoth kodgi. mbingu itembee na wao. Yesu mondo omak lwetgi. Yesu awashikilie mikono, Ratego mondo owuoth kodgi. yaani mwenye nguvu awashike, Ratego mondo omak lwetgi. yaani mwenye nguvu ashike mikono. Yesu mondo owuoth kodgi. Yesu atembee na wao, Ratego mondo omak lwetgi. mwenye nguvu awashikilie mikono, Ratego mondo owuoth kodgi. yaani mkuu atembee na wao. Hallelujah! Haleluya, Hallelujah! haleluya, Hallelujah! haleluya. Chung'uru ane mos. Simameni tu pole pole, Chung'uru ane mos. simameni tu pole pole. Adwa nudonje kanisa kacha. Nataka muingie pale ndani ya kanisa. Kik idog ei ji, donje kanisa kacha adwa wuoyo kodu. Tafadhali usirudi kati ya katikati ya watu, ingie pale kwani kanisani. Losuru yo donjuru e kanisa kacha. Pangeni tu foleni mkaingie pale. Chokruok wapame ne Yesu for this wonderful Mkutano tumpigie Mungu makofi. the salvation of the Lord. Uokovu wa Bwana. Praise be to the name of the Lord. Upaki nyingi Ruoth. Chokruok wapame ne Yesu Ruoth. Mkutano tumpigie Yesu mfalme makofi. Wapame ne Yesu Ruoth. Tumpage Yesu mkono. Chokruok wapame ne Yesu. Mkutano tumpige Yesu makofi. He's so wonderful. Hili ni la ajabu. Wadonjuru donje e kanisa. Na tuingie kwa kanisa. Mago joma Yesu owaro. Wale ni wale ambao wameokolewa na Yesu. Wapame uru ne Yesu. jowadwa. Tumpige Yesu makofi. Wapame uru ne Yesu. Tumpige Yesu makofi. Wapame uru ne Yesu. Tumpige Yesu makofi. Wonderful. La ajabu hilo. Wonderful. Nyasachwa Mungu wetu nyinge yudo duong'. jina lake lipate utukufu. Gordon kod timne. Mungu amefanya kazi na ufunuo wa Gordon na timu yake. Gordon is the vision bearer Gordon ndiye anaye maono of this ministry. kwa huduma hili Together with the entire team ka giriwore kanyakla gi timne ni mochung' toke momako lwete. wale ambao wamesimama na wakamshikilia mkono. Polo miye gini e lwete Mbingu limempatia hili mkononi mwake mondo gweng'ni okonyre. ili kitongoji hiki kipate kurehemika. Chokruok wach amen. Mkutano sema amen. Rie lweti ka wadwa lamo ne Gordon gi timne. Rie lweti. Nyosha mkono tunapoombea Gordon na timu yake. Ka ok irie lweti kare in gi chuny moro machielo matiyo. Usiponyosha mkono, kuna nyoyo inafanya kazi ndani yako. Adwa ni wach wach moro e ngima Gordon kod timne mochung' kanyo. Nataka utabiri neno kwa maisha ya Gordon na timu yake. Rie lweti kaka rie lweti. Nyosha mkono jinsi nimenyosha mkono. Jehova erokamano. Jehova, asante. Adwa winjo ka ng'ato ka ng'ato lemo. Nataka kusikia kila mtu akiomba. Jehova duong' odogni. Baba, utukufu ikurejeshe. Nyasaye maratego. Mungu mwenye nguvu, In emikelo fwenyruok ei Gordon. wewe ndiye umeleta maono ndani ya Gordon, Ok kuom nyalo kata kuom tekone. sio kwa nguvu wala uweza wake. Wagwedhe kod timne te. Bwana, tunambariki na timu yake yote. Migi favor maduong' e gweng'ni. Bwana, ukawapatie kibali kwenye kijiji hiki. Ked kod wasigu makedo kodgi. Pigana na wale ambao wanapigana nao, Tam chunje madwa notamgi. kataa nyoyo ambaye inayotaka kuwakataza. Gori gi wasigu madwa nogore kodgi. Pigana na matui wanataka kupigana nao. Oduma ni mondo chung' e gweng'ni. Huduma hili liimarike kwenye kitongoji hiki Kendo yar bade kodhi ne piny duto. na upanue mipaka yake kienda ulimwengu kote. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen, Wachna amen. sema amen. Jali Nyasaye oketo kuome gweth maduong' ne gweng'ni. Huyu Mungu ameweka baraka kuu ndani yake kwa ajili ya kijiji hiki. Roho nopuonjowa ni kidwa dhi mabor to nyaka idhi gi joma dhi mabor. Roho ilitufundisha ukitaka kwenda mbali lazima uende na wale ambao wanaenda mbali. Chokruok be owinjore kodi. Mkutano tunasikizana, Kendo Roho nopuonjowa na Roho alitufundisha kidwa ni mondo gwedhi to wuoth gi ng'ama ogwedhi. ukitaka kubarikiwa tembea na yule ambaye amebarikiwa. Kidwa ni mondo pachi okethre, wuoth gi joma pachgi okethre. Ukitaka kuharibika mawazo tembea na wale ambao mawazo yao imeharibika. Kendo mar misango moger kani gweth nitie momiyo ineno kigonyo nyikwa dhano kamacha. Dhabihu ambalo umeona imetengwa hapa, ndio sababu wengine wanafunguliwa. Kapok atieko, Kabla sijatamatisha, tadwa neno ka jogweng'ni kawo gweth e fwenyruok ma Gordon okelo kani. nataka kuona wakitongoji wakichukua baraka kwa ufunuo Gordon ameleta Thurwa ka ji nigi jochiende. hapa kwetu. Wenzetu wako na mapepo. Los ng'ato siko mana ni amed pesa ewi pesa. Mtu ameshinda akisema nizidishe pesa juu ya pesa. Iwinjo? Sikiza, Kidwa ni mondo ogwedhi, iwapo unataka ubarikiwe, ket mwanduni kuom ng'ama ogwedhi. weka baraka zako kwa yule ambaye amekubariki, Kendo kidwaro kama gweth nitie en injili. na ukitaka mahali kuna baraka ni Injili. Ting' lweti malo kama ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako kwa Yesu Mfalme. Ka Nyasaye kadho kod ji mwaka sani, Yesu akivuka na watu mwaka wakati huu, ket mwandu ni injili mondo ine ng'wono ma Jehova kadho go higa. weka mali yako kwa Injili uone Yesu akivuka nawe mwaka. Jowadwa apu ber ndi. Wapendwa, ninyi ni wenye bahati kuu. Injili ni oreso rangeye mang'eny otieno sani neno biro tuch bang'e. Injili imerehemu lango mingi, ushuhuda itakuja baadaye, Kech ka higa rumo kama, kwa sababu mwaka ukuisha hivi. nawacho ni mae dwe marach molo dweche te. Nilisema ya kwamba mwezi huu ni mbaya kuliko miezi yote. E dweche te onge dwe ma jali timore molo Desemba. Kwa miezi yote hakuna mwezi ajali inatendeka kama Disemba, Nikech Desemba jachien dwaro ga remo. kwa sababu Desemba shetani anataka damu, Kendo Desemba jomoko chulo nyaka nengo ne miech jowetegi. na Desemba wengine wanalipa gharama hata kwa boma ya wengine. Ma ng'ato yiedhe kajuoga mondo nyathi joka ng'ato ndulume ogo piny. Mwingine amekubali kwenda kwa mganga ili mtoto wa mwenzie aangushwe na kifafa. Ng'ama keto gimoa e lwete injili Anayeweka kile ambacho kimetoka mkononi mwake kwa Injili, majali oting'o kani yule ambaye huyu amebeba, ok ni kingri mikingri e lwet ajuoga. hautaweza kurogwa na mganga. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen, Wachna uru na amen. uniambie amen, Wachna uru na amen wa. uniambie amen. Los adwa neno wang' jogi. Los, nataka kuona nyuso zao Pako Yesu nyarombo. na, na msifu Yesu mwana kondoo. Adwa neno joma dwa kawo gweth mar chokruok gi gotieno sani. Nataka kuona wale ambao wanataka kunyakua baraka ya mkutano huu usiku. In ma chunyi rach ok idwa kawo gweth bed abeda gi pesa ni no. We ambao moyo wako ni mbaya, hutaki baraka, kaa na pesa yako. Tiyo ne Nyasaye e kendo mar misango mar injili Kufanyia Mungu kazi kwa dhabihu golo dhier kik wuo ka. linaondoa ufukara. Msiondoke hapa. Golo dhier. Linaondoa umaskini. Awuoyo to jogi wuoyo. Na hawa wanaongea. Awuoyo to wuoyo. Ninaongea na nyinyi pia mnaongea. Amiyi microphone mondo ibi yal. Nikupatie kipasa sauti uweze kuhubiri. Tiyo ne Nyasaye golo dhier jowadwa. Kumtumikia Mungu linaondoa umaskini. Jachiend dhier ojoga, dhier ohero gik moti. Dhier ohero gik moti. Jachiend dhier nyalo sandi gi gik moti e dala. Yaani shetani ya ufukara imenichosha, inapenda vitu mzee. Unaweza kutumia vitu zimezeeka kwenye boma yako sana. Dhier nyalo miyo dichuo wuoth gi sati achiel higni ariyo. Ufukara unaweza kufanya mzee atembee na nguo moja mwaka mzima. Adwa ni chokruok obed mos. Nataka mkutano utulie. Waweya gino wang' noyaw, wang' noket kata gi ka. Hacha tu hilo, watawekeza pesa na hapo. Chokruok ting' lweti malo kama. Inua mikono yako mkutano. Awacho nyithindo maneno gi wuok ka. Hawa watoto nao waona waondo watoke hapa. Goluru goluru jale. Mtoe huyu. Goluru jalo dho ni toke kocha. Huyu mwekeze pale aanze kulala huko. Makulu wete ichiwe kamano. Tafadhali msimamishe tu pole pole. Awacho ni jachiend dhier. Nasema shetani ya umaskini. Los adwa nane mon madongo mana ka gi. Nataka kuona hawa wamama wakuu wako hapa. We dok chien ber kata piny e lowo. Tafadhali usirudi nyuma hata keti chini. Amen. Amen. Achunge kanyo. Asimama hapo. Opak Yesu. Bwana Yesu asifiwe. An ema wuoyo koro ling'. Mimi ndio ninanena sasa, we kimya. Awacho ni jachien mar dhier tiyo ne Nyasaye magolo. Nasema shetani ya ufukara kumtumikia Mungu ndio linamuondoa. Sani wadhi chako mwaka ka ok Nyasaye mitiyo ne to ok ibi tero nyithindo e skul. Saa hii tunaenda kuanza mwaka mpya, kama sio Mungu umemtumikia watoto hawataenda shuleni. Awacho ni jachiend dhier en igole mana gi tiyo ne Nyasaye. Nasema shetani ya ufukara anaondolewa na kutumikia Mungu. Iyudo ka dichuo wuotho gi sati achiel higni adek molok ng'ut sati ataro moter kacharan. Yaani unapata mwanaume anatembea na shati moja miaka 3 aende abadilishe kola ya nguo. Sirikal dhier nyalo keto ng'ato mang'iewo wuoche mar silo, wuoche mar filota mar tuktuk mar sandak matiyo biro ne ong'iewo wuoche no ka wuoche no namba 9 to wuotho gi wuoche no higni 3 ma wuoche no tiyo ei tiende ka wuoche no namba 18. Yaani umaskini unaweza kufanya ununue ochungo chieth utembee nayo miaka 3 zeeke kwako. Chokruok wach na amen. Mkutano sema amen. Wach na amen. Sema amen. Jachiend dhier. Upepo ya umaskini. Mineka wuoche opore ma um wuoche chal rech rech mane pi. Yaani kiatu kimetoboka kinakaa kama samaki ndani ya maji. Jowadwa injili golo dhier. Wapendwa, injili linaondoa umaskini. Chokruok wach na amen. Mkutano sema amen. Dhier be mamiyo migogo kodhi dalagi to bedo gi nying. Na umaskini unafanya msichana akirudi kwao anakuwa na jina. Migogo kodhier to en kodhi dalagi kata liel otimore to ywak asasa mondo kik owetene penje ni Filigona iwuotho nade kia ka chuori. Yaani binti akiwa maskini akirudi kwao analilia sana ili watu wasimulize umekuja na nini kutoka kweko. Migogo mogwedhi kata okia English kodonjo dalagi to siko mane you know in fact anyway otherwise. Yaani yule binti ambaye amebarikiwa hata kama hajaenda shule akiingia kwao Kiingereza kama kutoka Ulaya. Inua mikono sema Mungu nibariki. Apako Yesu. Ninamsifu Yesu. Jachiend dhier nyalo miyo chuori bi dalau, chuori biro dalau gi wuoche moumi duong' chalo wuoche Abdul. Yaani umaskini za kufanya mume wako haje kwenu na kiatu kimekaa kama ya Abdul. Koka dhier miyo dichuo chiemo ka pache olal, kineno dichuo mako ng'wenyo kuon to koseloso kuon to okuongo go dhoge dasta kama gi kuon kokoling'e kado. Yaani ukiona yule mzee akisha chukua ugali kwanza anaweka kwa mdomo kwanza ndiye anarudisha kwenye supu. Ji penjo ni mago dhoge dasta gi kuon ochuoro ng'ane, mano chuoro Adhiambo. Na watu wanauliza huyu amekuja na style mpya ni mume wa nani? Chokruok wachna ni haleluya. Mkutano sema amen. Wachna ni haleluya. Haleluya. Wachna dagi dhier. Sema nimekataa umaskini. Jachiend dhier. Yaani shetani ya umaskini. Dhier mor ka guok ema chwe dalau to dhiang' minyiedho onge. Yaani umaskini unafurahia Mbwa akinona na unapata ng'ombe amekonda zaidi. Dhier mamiyo dichuo usiko ga wanya od wadgi nodhi neno odhi neno news e Ramogi mar saa 3. Yaani umaskini umefanya mwanaume umezidi kwa jirani kana kwamba unaenda kutazama habari, kumbe ni mulo. Omera dhier to rach na Nyasaye nyaka gwedhi. Umaskini ni mbaya, lazima Mungu akupatie baraka. Tigwedhi mana e kendo mar misango minyalo losoni. Na unabarikiwa hapa hapa kwenye dhabihu. Wan gi mon ma urito wig wig ma wadgi osewuotho go wig 2, urito mondo wadgi ogony mondo miye. Usiko mane mana nyango wigni no kik iwiti, wigni no pod nyien. Kise kigonye imiyago. Yaani mama amezidi, anangoja mwenzake atoe wig ndiye ampatie, anamwambia hii ni nzuri, ukitoa usitupe. Ikawo wig ma wuon gi osewuotho go wig 2, ma wuon gi otimo kisran, wig dung' kabich mar ras ya osiptal, kokikaso churi ni wuon omolo, um wi suna ng'eny. Na hiyo na bahati mbaya unyeshewe. Nyasaye manyien ok wig ma dhako wadu osewuotho go gi kisran. Mungu anakupatia vitu vipya, sio kile ambacho mwanamke ametembea nayo. Inyalo tedo dala dhier ma kata ni e dala ukisomo to kidonjo dala no ka ng'ato wacho ni nyocha ja form 4 to ng'ano riambo nikech style michiwo go gokinyi saa 3 ka tiendi tar to wang'i be pok iluoko to law lul lembi chalo highway. Yaani umaskini inaweza kufanya kama umeusoma na umeoleka kwa umaskini, jinsi unavyoamka watu wanasema hapana, huyu sio. Dhako ma kidonjo ode to ikuonge rado gi puti mar chieth nyathi ka nie dhoot. Yaani mama ukiingia kwa nyumba yake kitu cha kwanza ni poti la To mtoto. kidonjo ka chiende to lewni te mane odno ni wi kitanda yote. Na ukiingia katika chumba cha kulala nguo zote juu ya kitanda. Iluongo ni nyar joka Lila. Anaitwa mke wa Lila. En dhako ma ka polo dudu ma mowinjo ka piny ng'ich, koneno ka polo dudu koth nochwe, to chuore openje ni wuon min ng'ani bidhi, bineno kidhi luoko, owacho niya, sitail ma polo dudu go no, ok ane ka wang' naluokra, onget mara, sit be mara. Yaani ni mwanamke akiona kunataka kunyesha aulize mama unaenda kuoga, anasema hapana, mwili ni yangu. Wachna dagi dhier. Sema nimekataa umaskini. Chokruok wachna menwa. Mkutano sema amen. Chokruok. Mkutano sema amen. Wachna na amen. Uniambie amen. Emomiyo wan gi mon moko ma dichuo kata oa oko kama dichuo ninde onge nikech kitanda nyithindo ogoye dumbe dumbe. Yaani kuna wanawake hata mwanaume akitoka nje hawezi lala, watoto wamepiga mbizi kwenye kitanda. Wach Nyasaye mitiyone maloso ka ng'ato. Neno la Mungu unayemtumikia ndiye anatengeneza boma ya fulani. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono juu kwa Yesu mfalme. Jadi madwa ni mondo gwedhgi. Wangapi wanataka wabarikiwe? Chung' malo ewi tiendi. Simama mguuni pako. Chung' malo ewi tiendi. Simama mguuni. Chung' malo ewi tiendi wa. Simama tukuone. Winj wach Nyasaye, chung' ewi tiendi. Sikia sauti ya Mungu, simama. Kom mininde no nyocha ok ing'iew, chung' malo. Na kiti unacholalia haukununua, simama. Apako Yesu Ruoth. Namsifu Yesu mfalme. Awacho ni chung' malo. Nimesema simama. Jomobedo piny gi chung' malo ema nene ok ichule pesa, chungi. Ok wachi ni jachung'ni, tunasema simama juu. Hallelujah. Hallelujah. Wadwa tiyo ne Nyasaye ka gimoro. Jadi madwa ni Nyasaye wuoth. Tunataka kumtumikia Mungu. Wangapi wanataka wabarikiwe? Nyithi sikul adi magombo ni gibed mariek e klas? Wale ambao wanasoma wangapi wanataka wawe werevu darasani? Nyithi sikul kama jachien otame ni ok osom, en kodhi e klas usiku mano dwaro angolo, mama wang'a rach, mama miya angolo wang'a rach. To chuo masere gweng' to neno kata ok orwako angolo. Yaani kuna wale ambao watoto wa shule hawasomi, wana shida ya macho, lakini wanaume anawaona bila. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu. Jadi moyie ni Nyasaye nyalo gwedhogi. Wangapi wamekubali Yesu anaweza wabariki? Wan ok wakaw pesa kuomi ni wadhier. Sisi hatuchukui pesa kwenu kwa sababu ni maskini. Godon nigi mitoka ma kousi to ji nyalo madho chai kikombe 200 kae mamoko dong'. Be kikombe 200 tin. Gordon ako na pesa, gari ikiuzwa, wacha nikuambie watu wote watakunywa. To wuod jo Kisii man kani is a school teacher by profession. Na huyu mzee ni mwalimu. Pesa mimi ok nyal, pesa mimi ok nyal ng'iewo ne kata wuoche. Na pesa unampatia huwezi ukam